Nyakora moge jwango yare kendo machino kinyi makauno sayensa pagare maro kinyi makauno wakelo ni chenro mar rupiny. Weko ni chenro me lach kadhi chako kae kod weche manyien kaeto bang' warango matimore gazet kaeto bang' kwa tieko sa achiel nyaka sa 2:30 wadhi bedo kako twak mano e chenro mar rupiny ma nyaoda Joyce Ruodh bedo kaka tai kaeto bang'e chenro mar mbako romo ang' biro ni sa 4 nyaka sa 7 mar odiochieng' ma kawuono ka en wacha kod nyawadwa George Bati. Wadhi bedo kodi ka nyaka giko nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mukio nyaka chisango wacha kod weche manyien to magi e thond weche. I have no interest in running the city of Nairobi. My hands are full. It is not a transfer, but a collaboration. Moro ni pogo kane luoni jo Siaya, jo Kisumo, jo South Nyanza, jo Homa Bay, jo Migori manonge. Koro kogi kawuono gimoro sa 4 to wayude e tie aora kama ineno ni ka otho. Nyakwara moge jwang' lu weche manyien gi kamoro mora ma intiere kokalo e mbui me kod dote mag Ramogi TV do Ramogi TV Kenya e mbui mar YouTube, Ramogi TV e mbui mar Facebook, ama ote machok bendi oronwa kokalo SMS line wa maina ria deka uchiel nono machiegni chenro. Jatend piny Kenya William Ruto yango ni en kod tije modhuro kendo oko get medo chenro mago mag tayo kaunti ma Nairobi e tijene, to kata kamano gibiro tiyo kanyakla mar keto Nairobi kaka boma madongo. Nowuoyo e nyasi mano mar keto kogno e winjruok e kind piny owacho mamalo kod mano ma kaunti ma Nairobi mabiro muonyo omenda mano maromo siling bilion 80. Lida Okeyo ni giler mathoth. Ne en nyasi manokelo kanyakla moko kuom jotend migepe mag piny owacho mamalo kod apisas mag kaunti ma Nairobi. Nyasi mar kete kogno winjruok mar tiyo kanyakla e kind kaunti ma Nairobi kod piny owacho mamalo mabiro loko sura mar boma ma Nairobi mondo mi nyinge ochal kod chal mare. What we are augmenting today is not a transfer of functions. Let me repeat. There is no transfer of functions happening. For the avoidance of doubt, I have no interest in running the city of Nairobi. My hands are full. The governor and his team must run the city of Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto manotelo e chendo no oyango migepe 4 ma chendo no geto magin bero apini keyo pi maler, bero kuonde dak kod keto lai makare mar choko kendo puko taka. Ewi mano, chiro mange komba bende biro keti omenda maromo bilion 5 mar gere e ngadhu mamalo. This cooperation agreement focuses on 4 key work streams: water and sewerage, roads, bridges and drainage, housing and related infrastructure development including lighting, as well as solid waste management and Nairobi Rivers regeneration. A city of Nairobi's stature must be fully lit, fully safe, and fully functional. To address this, we are committing 3.7 billion towards street lighting modernization and expansion. Going forward, construction of new roads will now include lighting by design. There will be no road constructed now in the city going forward. Part of the contract will be lighting, so that the road is not complete until it is lit. Ruto bende ogolo chik ne jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen mondo mi ochak loso chenro mar chuogo bad migao mar obila mabiro bero arita maboma ma Nairobi. I therefore direct the Cabinet Secretary for Interior to prepare and present within 60 days a framework for a dedicated Nairobi Metropolitan Police Unit. To work hand in hand with the Nairobi County Security. We will make and we must
make Nairobi safe for citizens, visitors, investors, and business alike. Jatend piny okwayo tiyo kanyakla e kind jotelo kar goyo siasa mag oyuma, tulo kod ketho nying ka korka kore. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja orwako chendo ni kowacho ni piny owacho mamalo gi mag counties noket mondo mi oti kanyakla to ok piem. This agreement solidifies those arrangements, providing a legal framework for additional support, including partnership in security and order. Because, Your Excellency, we promised a city of order, dignity, hope, and opportunity. Today, my friends, let's be honest with ourselves. Nairobi River is a sewer, and it is supposed to be okay. We are the environmental capital of the world. Ladies and gentlemen, we must raise our ambition. We cannot continue to make peace with mediocrity. E winjruogno, komiti makende ochuogi madhi tawo chenrogo kendo idhi telnegi Musalia Mudavadi ka Johnson Sakaja en jalupne. Jokanyo mag komitino oriwo koda Katon Jenner kod jotend migepe mamoko machalo kaka mano mar omenda, aluora, lowo, arita, pi kod jatend migao mar teko. Apisas moko mawuok e apis jatend piny bende biro bedo e kanyo. Gavana Sakaja omi teko mar chung'ne chenro mag dongruok ka komitino igeno ni biro bedo kabagoromo mage dichiel dwe. Koya kanya korom gajwang' ting koro ntiere e lweta MCAs e county ma Nairobi kama gibiro kadho paroni e kabang'e ibiro kaw paroni itero ne oganda mondo gin bende kaw pachgi kapok ochak ayanga chenrogi mag dongruok e county ma Nairobi. Lydia Okay, Ramogi TV, State House, Nairobi. Kamano sigan Lydia Okay no wadhigo nyime ka warango mano timore kuonde mamoko e kaunti ma Nairobi. En jatend migao mar omenda John Mbadi Okoni oikore mar tayo oganda luo e manyo telo e sirkal mamalo magi oyango bang' timo romo gi riwruok mano mar jodongo oganda luo bade ma Nairobi mane Okoni pogruok manie ODM kod pogruok mar oganda luo biro mana kelo achaya ne oganda kendo rem bedo kod duol achiel mano e manyo dongruok. Walter Nyabaga nigi mathoth. Kagi koni achidhnade mokwako duond bura mar ODM biro miyo ngufu mar manyo lemo bedo manyap kendo winjore ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga many kaka nyalo kelo jokanyo kanyakla. Koko gi pogruok manyisore masani koro mienjo kendo koro nyiso kido marach kochakore go oganda wa nikech non ka oganda wa ka jotelo mokero pithore osewuok odagi ni gin telo mar Oburu Oginga e ODM ogene ka giyiego. To nitiere jotendwa mang'eny ahinya moyier gi jopiny ma bende oyie ni Oburu Oginga nyo yiere yo makare kanyo Raila nindo ni Oburu ni ema mondo koro ningo tel ne oganda luo. Koro pogruogni jodongo gi ne gombo ni wamanyo yo moro ma wawuoye kaka oganda. Tele kod ogai mar jodong luo bade ma Nairobi to kod jagoro margi Steve Mbot bang' lwenyo rofa mar bima osemigao mar omenda ka mane giywage pogruok mar oganda luo magi koni kopogore to gibiro bedo laro minyono kod ogendni mamoko kendo nyoro gi kinde ka kinde. To keep ODM united, intact and have impact in the political scene. But mawacho maduong' ni wabeduru mos jothurwa mondo wariw girwa ni obed gimoro achiel maka wadhi kamidhi wache weche mag luo to wadhi a united luo tekowa kaka oganda. Bende kae mane jatend migao mar omenda John Mbadi oteore oko kokoni koro ikore mar telo ne oganda luo nimar en kod lony tok lonya lonya to ngirore kaka jatelo mugurore sirikal gisani. Kendo wach moro mar pogo oganda luo ni joge joma kama wawinjore ni manonge. Kendo wach moro ni pogo oganda luo ni jo Siaya, jo Kisumu, jo South Nyanza, jo Homa Bay, jo Migori manonge. Jaluo en ang'o? Jaluo en ang'o? Kendo wadhi support e full e ground. An wachako godinga kaka imanyo kura ng'eyo. Ka ok alwar kawuono to pod adhi mamanyo ne Samuel Ruto kura. Omiyo ago erokamano Mbadi ng'ong'o nyawanda mori kawuono iketa media yomdi. Gikwero nek mar Vincent Oyoma mane magino mako Kitengela chak jumane. Gik matimore gi mbanyo otimore Kitengela cha macha gimoko nyal yie ni pod timore ni nyathiwa pod inege ndara. Koro wakwawa ni wabeduru mos wapango bedo kaka oganda luo mwadhi bedo duto te. Koro jodongo gi wago mbaka mu winjore
ni ok wadwar ni nyithind luo chako negi kendo e street karinge street ka ok wang'eyo ni to en ang'o moduoko wa street. Nyaka wang'e ni to en ang'o maduoko wa street kako oganda. E kinde ma mende siasa medo min e duond bura mar ODM, Amen, makoro pith e log tich mar migawo mar omenda, e kama jatend migawo mar omenda John Mbadi koro pith ni ng'ute romo jok mar tayo oganda luo manyo telo. Penjo maduong' ni to bende ng'ute romo jok mar wuoth e opara. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Bunge la wananchi kaunti ya Kisumu kwedo kweth mar siasa masani ichwalo kampen ma otisi ni linda mwananchi kuom okang' margi mano mar ringo ang'wea mano gi dwaro mano mar ODM. Moko kuom rowere mago mag ODM e kaunti ma Homa Bay bende ochiwo pachgi e wi chal mar siasa ma pacho ka. Sifuna kane Oburu Odinga bedo sworn in ng'ama no swego in in baso bang'e tichaki lokori wawacho ni ok wadwa jatelo ma double speak kise wacho ni en left kama Raila no wewa to en kamano omiyo wacho ne Edwin Sifuna ni wan kako ganda okubikao chama ni mondo tuggo. Gavana Masiaya okinya duoko wa siasa ma 1992 manugogo ginga gene sani endi broad base mane wantieni kaka Homa Bay ka ne wasene na chiel ari adek to sani dwa chaki kawo joluo ni wadoge ng'anyo momiyo kata gimomiyo wang'anyo wakia wan wawacho gi dwol achiel ni wan bang' Oburu odhi owuo gi sirikal nyoro joluo nyego koko ni Babu Oromo party leader to ka ng'iyo gi chanano maka Edwin Sifuna maka uno bedo maka ulo thomwero manyiso ni Babu Owino gino sawito oko koro rengo wakwayi gi muolo kaka wuode moahero awinjo ka Josiaya ywak ni udi wang' dikony Siaya itine Josiaya ae weche moko manono mag betrayal. We are not going back to demonstrate and we want to tell Babu Owino and Sifuna and Agri Orengo we are going to follow William Ruto up to 32. That is 2032. Juzi tulionea kwamba mkiwa na rally kule Kitengela. Hapo awali mlienda kule Busia. Swali moja tungependa kuwauliza. Saizi mnaeleza hizo maneno zenu ya kwamba nyinyi ni watu wa ODM. Hatuoni kama muko katika rangi ama mavazi ya ODM. Muko kwa chama gani? Ati wawache kutu confuse. Hatutaki confusion. Baba Raila alikufa alituacha katika government ya Samei William Ruto. Tumesimama imara na Dr. Buru pamoja na Gladys Wanga na wenza. Mago mathoth matimore kar kanyo kor gwenge weche mag siasa en machielo en ni riwruoge mago mang'iyo weche mago mag yiero e bwo riwruok mano mar uchaguzi platform ogolo siem ne piny Kenya kata wacho kacha ni piny Kenya nyalo yudore e bugo mano e yiero maduong' mabiro ka ok otieki tulo ma otenore gi weche mag siasa ma osemedore kendo osebedo kacha kanenore pacho kae e romo margi kod komiti mano mar od bura mochung' ne keto tim penchik mopogore opogore riwruoge mago mag Transparency International, Mzalendo Trust kod Center for Multi-Party Democracy dwaro mondo mi olos chik mano madhi tayo pesa ma jachung' nyalo tiyo godo e kampen. Register mano mar jogo ombulu kachiel kod bedo kod twak e wi lony mano manyasani ma IBC dhi tiyo godo e yiero mar 2020 kod 7. Chris Owino nigi mathoth. Bang' jumbe bura mag tulo e romo mag siasa mag kweth mobalo kod sirikal, riwruoge mang'iyo weche mag yiero e bwo mabul mar uchaguzi platform ogolo ywak margi e wi medruok mag tulo makamago, gino magiwacho nyalo keto piny Kenya e bugo motelo ne yiero maduong' mabiro. E twak mari kod komiti mar od bura mochung' ne keto e tim pend chik, riwruogego moting'o Mzalendo Trust, Transparency International kod Center for Multi-Party Democracy CMD ojiwo duol mar IBC kod obila mondo kaw okang' mager ne josiasa madhi nyime kod timo kampen mohiu kod jogo mamuocho tulo e rombe mag siasa. But we are not taking into account where that money is coming from, how much is being spent, what it is being spent on. And now we've also been talking a lot about the issues of violence in the campaigns, the issue of payment of goons, the problem of voter bribery, vote buying, ID buying, all these things are happening. But no one is watching how the money is moving. Jonjore madonje siasa magoji mabaji gi kidi kata mitiyogo malkero koko e weche mag siasa be wayalo ka
wadwa ni wane ni chike olos maber kendo sirikal otiyo motegno. Ok wadwa weche njore kampen. Wadwa ni kampen itimo gi muolo, ji ok chwore gi pala, ji ok gore gi runge, ji ok negre. En gima itimo mamos mane demokrasia. Mano go be wayalo kaka wuon. Kaka yo mar mi jochung' duto thuolo maromre e yiero maduong' mabiro, Uchaguzi Platform dwaro ni od bura los chik madhi keto kiwango mar omenda ma jachung' ka jachung' nyalo tiyogo e campaigns. Koro nwawinjore ni wadwaro nokel chik ma neno kaka ji tiyo gi pesa e weche mag campaign. Nikech sani pesa odonje campaign mang'eny ma joma tindo kata joma mine ok nyalo yudo thuolo mar timo campaign maber ka pesa ema kore ma wuotha aweyae e weche mag siasa. Manyiso ni jomibadhi gi joma timbe gi richo man gi pesa mabandia ema biro bedo kanie siasa. Mopogore gi mano, Uchaguzi Platform bende dwaro ni jokanyo e weche mag yiero bed piny kendo goyo mbaka e wi lony manyasani ma IBC dhi tiyogo e yiero maduong' mabiro. I think the first starting point would be the country to make a deliberate consensus on whether to retain Smartmatic in light of all the adverse mentions that have been made not just locally in Kenya but also regionally. Mabiro bang' kweth mobalo kod sirikal bedo kod to e wi kambi mar Smartmatic mawuok e piny Venezuela mane otayo yiero maduong' mokalo. E komachielo, Uchaguzi Platform wacho ni rejista mar jogombulu bende nyaka go kogno mar golo nying jogombulu mane oseng'ielo rengo motelo ne yiero maduong' mabiro. Komiti mar CIOC bende dwaro ni IBC omi omenda moromo matimo ikruok ne yiero maduong' mar 2027 bang' IBC ywak ni gin kod rem mar bilion 22 tok od bura miyo gi bilion 42 kuom bilion 62 mane gikwayo. Kodong' jumbe 77 to oganda jo Kenya dhi e yiero maduong' mabiro, jokanyo e sekta mar yiero onyiso luoro margi ni piny Kenya pok otimo duto madwarore mar bago yiero ma ohianga kendo maratiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Chris Owino. Moko kuom MCS mago mag od bura ma Migori okwedo koko mar siasa mayando nenore e kaunti no juma ma okalo e kind gavana ma Migori Uchilo Yako kod jaod bura ma Suna West Peter Masara. Kakoro giseyo jaod bura mano ma Suna West kuom nyiso achaya ne gavana ma Migori Jojo Manigler mathoth. Koko masis manenore liel e subkonto ma Suna West ka achiel ko bomba Migori. Koko mani owuok kind gavana Uchilo Yako kod jaod ma Suna West Peter Masara pod meredo seyo ka okumo gande kaunti ma Migori. Jopiny noyierowa gi tije monego watinegi, wa represent wakel pachgi, wang'e kaka pesa gitiyo kendo walos chike manyalo tayo piny. To nokuyiero mondo wakel lweny. Gimotimore ndalo adek mokalo e liete ariyo mosetimore Suna West ok wanyal yie. Yo matimore sani ni taparo ni ok ber. Daher mondo akwa jo siasa wetewa, jotelo moyier gi jopiny ni wawito culture marwa. The County Assembly, we want to say that we are really not happy about that and want to condemn it strongly and with the strongest desires that we have, that we must live in peace and ensure that we give governor and the government time to execute its development agenda. Mokum MCS County ma Migori ka otelnegi kod MC no makaletho masakungo wachni tulo mane onene jo mo kalo ne okelo jiwok ne oganda mathoth kaachiel kod lal ne johala e bomba Migori. We've had two incidences happening within Migori town, within Orubaragana ward, where fights have escalated into Migori town, and the business community have been greatly affected. Giwachne koko ni mano wuok e county ma Migori koro nyiso picha marach ne county ma Migori. We've also had instances whereby even on Friday somebody was seriously slashed and hacked with pangas. En gima ber ni gavana kowuok ni dhiye kuma chal kaka chiro ma en tich manomiye ni mondo losnu chiro un jo biashara. To ng'ato nyalo wuok from somewhere to threaten gavana nyise ni okinyal bire chiro ni. Gavana bo wacha ang'o ka time ochopo mano nego bed ni koro osiemo ge mano timo to sama no nego wawuog oko mondo wawach ni government omi a conducive environment mar discharging their duty mondo kik ng'ato wach ni ng'ato no fail. Ng'ato ka ng'ato bed gi time mar tiyo tije. Ana e jatelo maduong' kisiasa moloyo jotelo te ma kochunge liel ni mondo miye microphone no luong jotelo moko
Kata Ruto kabiro ga ka ineno ka Ruto chung ewi gari to kawo ga microphone to Ruto ema luongo ga ji to ji wuoyo. Pok aneno ng'ama okawo kidimo go Ruto. So gima notimore Suna West ma kawo mi gavana microphone to chak goe gi kite ok wanyal yie. Maneno ya kutoa cheche za kudararishana mbele ya wananchi ambao wametuchagua ni jambo ambalo tunajiaibisha sisi wenyewe. MCS gonjo telo duto moyier nyaka koro timna tijegi mane oyiergi e apises mane oyiergigo nyaka chieng' kinde mar kampen chopi higa mar 2027. Kitu ningeomba viongozi especially wale ambao wanatafuta ugavana katika kaunti hii ambao huenda wengine wao ni wabunge wetu hapa, ya kwamba ni pole tu, tusikuwa na haraka mingi, tunatumia vijana wetu vibaya. Vijana wetu wanapigana hapa nje na wetu wanakufa. Komachelo jwale chimo Migori bende koro kwede koko ma siasa manenre e boma Migori juma mokalo kagiwacho ni gido lal mopogore e kinde kokono. Bende komachelo giseyo jotelo bende koro sewuoko masamogi ni murokoro gichul osuru ne 10 county ma Migori kagiwacho ni yore mag dongruok mopogore ma bende gidwaro koro nyalo mana chopo kare kagigolo osuru. Kaka jochiro onge gima mono wajuogo. Koro wakwedo wach mawuok e dhog jaod bura ni mondo gik mowacho go kiko kele chich waka. Wakudwaro siasa man gi kue. Tumekopa pesa ya kufanya biashara. Tunalipa kodi za nyumba. Sisi kama ni mambo ya maandamano pale na pale, tutafanyaje? George Juma, Ramogi TV, Migori. Koro mojwang kamachelo ko kaunti ma Migori ni riwruoge makendo ratich oganda e pacho kae owacho ni okang' mano mar governor sen chopo e nyim komiti mano mar Senate marango kaka itiyo gi omenda e counties en ranyisi mar rem luwo katiba ma pacho kae nikech senators nigi ting' mano mar rango yo ma governors tiyo gi omenda e counties. Gidwaro mondo miduol makendo ne mibadhi pacho kae EACC kachiel kod okwach kich otim nonro mar fwenyo adieri mar mibadhi mamulo moko kuom jokanyo mag komiti kod governors e finya kidini giler. Kagiloso e apis gi buore Nairobi, jokanyo mag riwruoge makedo ne ratich oganda owuok mager kagiwacho ni okang' mar riwruog governors ni ok gibichopo e nyim komiti Senate mar CPAC en achiel kuom yore makoso luwo chike kod katiba ma pachuka. Ma kaluwore ni senators nigi ting' mar rango kaka itiyo gi omenda micholo ne counties mar konyo e dongruok. What we are experiencing presently is actually how corruption works. You know, it's about governors refusing to be held to account and then shifting the blame. And those are the shenanigans that we in civil society would want to end. Corruption is actually taking away that promise of devolution. And that's why we must stand firm as civil society, as you in the media, as citizens, to demand our accountability. Gichiwo pachgi kagiwacho ni ok en ranyisi makare kachilo mar mibadhi mieno senators kod governors duto mani jopiny ema dong' ka hinyore kendo maonge dongruok. Ma kotenore kod weche mar riwruog governors nowacho ni moko kuom jokanyo mag komiti mar CPAC koto. Devolution was established to bring services closer to the people. When governors refuses to account for public funds, they deny citizens their right to transparent governance. When senators demand or receive bribes to clear governors, they turn oversight into commercial transaction. The Mwananchi suffers when accountability fails. Stalled audit means stalled accountability, and stalled accountability leads to stalled development. Dwachgi maduong' en mondo duol makedo gi mibadhi pacho ka EACC kachiel kod apisas mag okwach kich otim nonro mapiyo mar fwenyo adier mar wechego ka gijiwo oganda jokenya obede opara manyime mar fwenyo kod kwedo mibadhi. Even more disturbing are the recent confessions by some governors that they have been bribing senators millions of shillings to influence oversight outcomes. These admissions point to deep-seated corruption within the oversight architecture, which is meant to protect citizens' interests. We therefore call upon the Director of Criminal Investigation, DCI, and Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, to immediately investigate the bribery allegation against both the governors and the senators. Kwano omenda maromo shillings bilion 420 moket ni biro chwal ne counties bende giwacho ni ok nyal romo chwalo dongruok kaka owinjore. E Finya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Kore gi mano mar Finya Kidi en ni gikone riwruok mano mar jotije mag paw ndeke ochungo ng'anyo
margi tok ng'anyo kuom seche mayo 24 magi timore tok ng'anyo makamano rocho chenro mag wuoth. Simtos Okinda nigi ler. Kuom seche mayo 24 mae mane chal mar paw ndeke maduong' e pacho ka JKIA motelo ne ng'anyo ma jotij alap ndeke no chungi. Jowuoth manochano wuodhegi e kind odiechieng' manyoro kod kawuono ong'eng nono tok riwruok mar jotich mag paw ndeke mano Kenya Aviation Workers Union chako ng'anyo margi ayanga odiechieng' manyoro. Kuom jowuoth oyudo kitumbwa bang'o mar kosa, jomoko piny obago kendo mako yula e ndiri mag paw ndeke ni, ka jomoko to simbegi okling' gitemo manyo yore machielo ma ginyalo chopo godo wuodhegi ka giywak ni ten paw ndeke no ok osebedo ka chiwo negi ote kotenore koda chal mar wuodhegi. Tumekuja hapa Jomo Kenyatta International Airport kutravel kwenda Dubai. Yeah, so tulikuwa tunafaa ku take off at 2:10. So that means checking ilikuwa inafaa kuwa like 2 hours earlier. But since tumefika tukaambiwa hatuwezi check in since kuna an ongoing strike. So that means we have not been able to get in there to check in. Yeah. Hatuko sure sasa kama tutaenda or not, so we were trying to stick around tuone if possible maybe tunaweza ambiwa maybe kuna any changes. We're doing the bus today just because they don't seem to be able to tell us when the next flight will be going. I mean, we would wait in Nairobi and book a hotel if they said to us like your flight will go tomorrow same time. But I think they just don't know. So, yeah, we're going to hit the road. Jowuoth go mane dhi e safar mopogore koni chenro mag orochore gino makidek miyo moko kuom gi wit katomenda. Nilikuwa naenda Dubai kwa shughuli za kibiashara. It would really affect me because I had booked my hotel. Nilikuwa nimebook kila kitu. Okay, my customers will also be affected. So, it's really si kitu kizuri kabisa. Kwa yango chungo ng'anyo makamano jatend migawo mar yore wuoth Davis Chirchir okwang'wono e wi rochri manobedo. The Ministry of Roads and Transport held a conciliatory meeting between the union, the State Department of Labor, the Kenya Civil Aviation Authority, and a return to work formula has been formally agreed upon. The Ministry wishes to inform all travelers and air operators that it has been agreed that the airport operations be resumed to normalcy immediately. And in effect, Kenya Aviation Workers Union would like to call off the strike action on terms that have been agreed in the return to work formula. We are satisfied with the guidance and the intervention of the government in this matter. Tenda lap ndeke no koro dhi nyime kod lao sa kaluwore ni jowuoth mathoth pod okwamo e alabno. Simfros Okinda, Ramogi TV. Gikone to ringre Chukdar moro ma jaigni 39 mane oulo yuero kata mokala ora mano ma Nyaliech e location mano ma Kagana Central e kar chung'od bura mano marangwe oyudi. Ringre jagono oyudi mano bang' menyo mar ndalo adek ka familia kod anyuola mare osebedo kariyo e bath aorano. Jofwamb Alabich miyo lero mar wachno. Ringre Kristomo Otieno Nyango mane en Chukdar osiptal makandege level 4 na yude kalewe pi kod jogweng' mosebedo kamanye chakre ngeso mokalo mane pi oyuore ka otemo kalo aora Nyaliech kalure kod koth mapek manochwe kor gwenge makono. Familia kod anyuola mare osebedo koriyo genge aora Nyaliech kuom dala dek duto kane chenro mar manyo ringre dhi nyime nyaka koro ne oyud ringre okinyi ma kawuono kachiel kuom wedene Isaiah Obonyo lero ni jagono pi ne oyuero ma onego kinde manotemo kalo lalo moro molosi aorano kendo apiko mare mnodugo yudie genga orano. Kristomo Otieno Nyango nowuok chieng' Sabato kadhi tich gokinyi. Otiyo kandiege level 4 hospital kaka security officer. Nikech koth nochwe mang'eny ahinya chieng' no, koro no jaode oparo ni samoro no nindo oko kaluwore gi koth manochwe mang'eny. Koro wachako bedo worried chiege ochopo irwa ka wachako bedo worried kaka family to koro nyalo bedo ni nyathini nitie kama nade. Fortunately kogi gimoro saa 5 mar Jumapil to ayudo pikipiki ne Nyaliech kanyo en olalo moro onge kanyo en mana drift moro kanyo manoger to en kama osenego ji koro mang'eny kabisa. Koro kwanong'o pikipiki ne to wachako bedo gi chich ni nyalo bedo ni nyathini samoro pi oywayo. Koro kaja mano wachako go menyo nwamenyo chieng' Jumapil nyaka piny olil mwaninde tie aora ok wanene. Nwamenyo nyoro Monday ma piny olil nyaka piny ochako ruo ok wanene. Koro kogi kawuono gimoro saa 4 to wayude e tie aora kama ineno ni
ka otho. Jogweng' wacho ni kama ne jagono wite ngimane oselal kod ngima ji 7 e kinde mokalo, kendo gin koluoro maduong' ni e kinde ma koro koth mapek biro dhi nyime kod chwe kor gwenge ma pacho ka nyalo biro medo kelonegi chandruok ka ok oloso lalono. Koro akwayo ni kaber to mondo sirikal one ni to nyithindo modong' chien nyalo kony nang'o, nikech tich manotiyore kanyo en tich manobedo supervise gi engineers, to kar engineer timo ang'o manyalo miyo tich tiyore manego ji pile pile. Ma en ng'at mar 7 ka nitie thuolo to olalono gere mondo kik ochak okel tho moro amora kendo. Ruoth ma Kagan Central Lokeson Kennedy Okoko ne ojiwo jopiny mondo koro bed motang' e kinde ma koro koth chako chwe kor gwenge mopogore pacho ka ringre obila ne okayo kar masirano nyaka kar kano ringre jomotho ma Homa Bay. Sasa ma oro pong' jodalawa kik wandaret aora, kik idhi item pi gi ngimani. Sani koro koth biro mapek kabisa. Wapuonjre uni ka sa ma oro pong' kik yedhri ni iora aora. Dhi nindo oko kirito mondo pi kata rito pi oko mondo ok en asara. Gimomiyo wuodo ne wito ngimane samone en gi chir ni mana aora mokadhe pile. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Arokamana Alia Beach gi sigana no ema kelowa e giko mar weche manyien kiny ma kawuono. Yena mar mondo mi wakala ne moko kuom ote ma bende osedonjo karka mano kakala e mbui mar Facebook maro wacho ni japuonja Denik following from Nyasoko Senior School mano Denish Onyango. Erokamana ahinya Elijah Marshall nenwake no Yugis Nyangiela. Erokamana ahinya Uncle Levi so wacho ni luoka entiere Busia Kenya. Erokamana ahinya kuom ote mari Otieno Bernard ni live ka Miriam Makinyi Nyamigwena nenwa live ka entiere Ugunja Sigomre Alili Homa Bay. Ninge Alili Ombei nenwake no Ombei location. Erokamana ahinya. Aya, jakoneo Yugi ane Ramogi TV kane Mbakasi Aviation ka Nairobi kod Lera Nyar Chief. Aya, erokamana ahinya mos Nyar Chief gi jogo meneno go chenro Adiso ja Scout andani kantiere Vibrant Education Center Aburka. Erokamana ahinya kuom kete e chenro kinyini ma kawuono gi jogo bende maneno wae konde mopogore opogore. Wagono erokamana ahinya kuom ndikonwa kendo mar oronwa ote machuok ahinya. Ng'ato penjo kar ka ni ero kare jithoth ahinya owacho ni arito twak kae mar Joyce ka entiere kae kod CPM Olena Chayo Anyinga Oyugi ka Kisumu County. Joyce Jogiritika mar mokwongo ne mano aduogo kae kod gazet kikiri mabor. Aduogo kae kod Boniface Otieno en jandiko kendo jafwambo. Kikiri mabor. Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando ganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chando wa kabisa, chando wa okwa pur an mokwongo bim no lawa magora piny maidong neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi kaka wanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar Mbakoromo Iwacha Tich Adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija. Tich Adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Hato
Wuok tich ka wuok tich wakelo ni don ya Wotonagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo Nyakoronga Jwang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek Nyakoronga Jwang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen Nyakoronga Jwang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo Nyakoronga Jwang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawa. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dend obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Hera, andhoga, adiera. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timre malich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata e piny kama da bedo gi wat kodi. Koromoniti. Remo biro yiero bedo kor ka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waye donga wache dier. Parineti, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler, koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miloma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek, saa 2 okinyi, kik bai. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok, iyo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber, miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda luka pure kota eka ni ka pure maber balose, tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda an Alori nyaka Black, tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande.
kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Ticha beach kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni metes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang'ne ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Lungani a boy handsome mandawea roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokolo instrumental. Tokodan Solomon Tito Kafaya gudi. Kao wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Loso gi lwedo wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Nyakoro Ramogi jong machiegni nono magazet chako sani an ka kod Boniface Otieno adhi bedo kata nyinga Cleophas Oluoch jagisumo ka Nyakoro Ramogi nyaka sango machiegni gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation mano go ka madhi miope kod odiochieng' ma kawuono oyawre Boni. Oyawre ahinya chieng' maber. Ageno ni bendi chieng' maber. In pod ine Valentine. Aneno ka ane post Valentine mood kendo ageno ni kata jo mantie kuonde mopogore opogore bedo chieng' maber okinyi ma kawuono. Aneno ka koth osechako biro, jogo mandala ageno ni uloso puothe kendo ageno ni machiegni kamae ubro chako keto kodhi e lowo mondo wanen to wanyalo konyore nadi mbele ka. Otherwise kamano kuom nyuol makende odiochieng' kamano Nyakoro Ramogi jong machaka ne ka kod gazet mar The Standard mano mantiere kar kae achiel kachiel iwacho ni putting city on sale. Mano wach mantie kar kae gazet mar The Standard mamadani mondo wane kae mokwongo kawuono kae ka warange Nairobi. Sakaja nochako kako wacho ni Nairobi must work. Wacho ni lazima work. Ang'o motimre? Penjo mipenjo kar kae ka koro chiwe I work. Boni. Erokamano ahinya Cleophas. Anyalo wacho ni odiochieng' manyoro gavana ma Nairobi Johnson Sakaja ne oketo koke winjruok moro gi national government motelne gi ker moluor President William Ruto. Koro gima bro timore en ni the national government bro miyo county government ma Nairobi bilion 8 mondo gine kaka ginyalo loso go lwasi mar dak mar ngima ja Nairobi obed maber. Nyo giwinjore giwacho ni pesa ni bro miyo olos wang' apaya ma Nairobi kae mang'eny. Bro miyo weche garbage collection takataka Nairobi kae gima nyaka ing'e Nyakoro Ramogi en ni
nitie kaka weche takataka chendo kendo wachore ni pesa ni koro bro miyo collection mag takataka e estates mopogre Nairobi kae bro bedo maber. Weche kaka mag pi, weche kaka mag sewerage, weche kaka mag housing. Anyalo wacho ni ok en gima rach miyo county government ma Nairobi pesa bilion 8 mondo oyud kaka ginyalo keto dak ma Nairobi obed maber, ok en gino marach. But penjo ma aparo ni ji mang'eny boro penjore en ni to kasa ka janodo jatelo to wacho ni lazima ywak, mano e manifesto mare to bedo nadi ka koro olure bakdo odhi e State House kucha kwayo kony mondo miye pesa mang'eny mondo nen to onyalo loso ngima Nairobi obed maber e machalo nadi. On the other hand be ji bro penjore ni to bro bedo nadi nikech gik machalo kamae notimre chien kacha ya administration mar Governor Sonko mane aneno ka ker machon waneno ka ker machon ne okelo Mr. Badi, General Badi mane manage county government ma Nairobi. Dibed ni nitie kaka national government dwaro manage county government ma Nairobi through the back door. Seche magitimo coalition agreement machalo kamae giluonge ni cooperation agreement gi kizungu nyakoro magajwang. Winjruok man gintiere go giwacho ni oyo wan ok wadwa ran county government ma Nairobi kendo ker nyawacho ni en lwete opong' en gi tich mang'eny kabisa. Gie seche machalo kama gie odwaro ni Governor Sakaja kod joge oti, but on the other hand odwaro ni Nairobi obed kama ber nikech kiwacho adier nyakoro magajwang county government ma Nairobi ok inyal pime kata gi counties moko mwantiere go kata for example Siaya ama Homa Bay ama kata Kilifi kata Marsabit. County government ma Nairobi en county ma en gi weche mang'eny kabisa, o host UN Habitat kendo welo mathoth biro pacho kae conferences mopogre opogre. Omiyo aparo ni national government wanyalo migi benefit of doubt mondo wawache ni paro magin go en paro maber, but kadipo ni nitie kaka gidwa run functions ma Nairobi county government through the back door mane maparo ni nyalo kelo shida mbele kae. Erokamano. Mano kantie kar kanyo koro mogo jango miye peke ite mar 4 mano bende mar 5 to kisomo gazet mar Daily Nation miye peke ite mar 23 some kachi beda ni kod ng'eyo ni ang'o gini mantiere e iye kanyo achiel kachiel. Nitie weche mamoko mantiere kar kanyo koro mogo jango madhi do thuolo mar mondo mi warangni ka nitie weche mokwongo mantiere ite mar 2 Mayu flood victims appeal for more help. Nitie joka mane oula bende no yuero onyalo paro kacha mano kelo lal mangima moyo prauchiel mana alwora mano county mano ma Nakuru kendo kirango kacha en lal mano kelo mana nyuola mathoth bende oyudo. Sani koro gikwayo kony mar mondo mi omigi mano ite no mar 2 machielo ntiere kar kacha ni ero podi manyo wacho ni state pursues Russian who secretly filmed women. Mano ite no mar 2 podi mano kama wantiere kode kar kanya koro mogijwang mano gin weche mamoko matimore Nairobi County Workers ma bende ntiere kacha koda ng'anyo odiochieng' manyoro ka gikwayo osara mar mondo mi omigi gope ma gisebedo godo mantiere kar kanyo kachalo koda kawaja Russia ni aonyono wacho mana ni come with me. Mago weche mamoko mantiere kar kanyo koro mogajwang mabedo mi peke ite ni mar 2 Boniface. Ite mar 2 wan gi sigana 2 madongo kae kod mar 3 mar ng'anyo mar maest kana mopogre. Wan gi sigana 2 madongo ite mar 2 nyakoro magajwang gazet mar Standard. Story momi pek gazet mar 2 mar Standard page mar 2 gazet mar Standard en kaluwre kod jago moro manowuok Russia manobiro pacho kae kendo wachone ni jago ni ne oyude kod nyiri mopogre opogre kendo nyiri gi kuonde mane yude go ok gin kuonde mabeyo kabisa to chal ng'at mane o film jogie kendo chal ka ng'at mane dwa wuondo jogie mondo kata kamoro kian no dwa pache malongo pok ong'iyore but videos gi nomako in a short period just before kapok watimo Valentine kendo koro ka Valentine nyose timore to bang'e no to chako release videos gi ma en ng'at ma Jarasha ni en ng'at ma sani jo DCI manyo nyo awinjo ka jo DCI ochiwo press statement ka giwacho ni kadipo ni in miyo ama ng'ama nyako
majarasha ni chal kaka moro ne dwa tugo gi pachi ama ka nitie gimoro manotimo ni marach nikech ng'ani nobiro aparo ni ng'ani ne en gi intentions maricho kabisa. DCI nyose wacho ni ka ina victim to dhi office gi Kiambu Road kacha mondo odadhogi ama indik statement. Gazet mar ariyo mar Standard Story maneno kae kendo en mar Jumaimai flood victims. Nyakoro Magajwang' inyalo paro chien kacha nitie jomoko manobedo swept away gi floods e Maimai kucha. Ginedo mana kwayo sirikal kony mondo giyud kaka ginyalo konyore. On the same note, Cleo, aneno ka gima chal ma koth oduogo to seche duto ma mae otimre kata mana Nairobi kae nyaneno gino nitie kata mana jok manyobedo swept away gi floods e bombe mopogore opogore Nairobi kae. Nyalo mana medo kwayo county government ma Nairobi ni gine ni to drainage ginyalo loso no yo machalo nadi mondo mi jogwa mathoth sana mantie e boma Nairobi kae mondo kik gibed swept away gi floods, giyudo kaka ginyalo dhi tich e yo ma owinjore gokinyi to gidok ote mowinjore. Seche duto gimosega miyowa problem en ni wan kaka jo Kenya pok wabedo ga prepared mondo wane twadwa deal gi disasters nadi. Iyudo ni diere oro dhogwa tho Marsabit, dhogwa tho Mandera, dhogwa tho Garissa. Wabiro diere koth iyudo ka okwa harvest koth bro chwe mang'eny kabisa iyudo ni kata pigni okwa bi harvest pigni bro there into waste obro mana ohula ni bro mana lal nyaka gi jomoko nitie kata jok malalo ngimagi e ohula Nairobi kae diere ma koth ochwe diere ma koth chwe mang'eny kabisa jogo ma odaka anyalo wacho ni slums for example. Omiyo wakwayo mana county government ni tich to koro wanena dier use sign 8 billion agreement gi national government nudwa bero ngima ja Kenya. To wakwayo ama on behalf of jopiny onyalo mana wacho ni neuro ni pesa niko biro tutiyo bana kode yo mowinjore nikech seche duto pesa biro ga machalo kamae tibro yudo ni kitimo audit iyudo ni bilion 8 ni milion moro 200 nyolalo dhi kama chalo kamae weche kawilago okwadwa kendo nyaka gima gavana ng'eni jopiny bro hold into accountable nikech ang'eyo no lap dhogi por ndong ni kom mar governor 2027. Omiyo neni to inyalo timo nang'o mondo ngima japiny madak county government ma Nairobi obedo maber. Erokamano Cleophas. Kamano Nyakoro Magajwang' e ite mar adek kaso mane sigand jakene ratiro mano mar oganda mabende en jadolo e piny mano mar Amerika mano Jesse Jackson mabende ne owito ngimane ka jaiga 84 e ite mar adek bende Nyakoro Magajwang' obila oyudo bunde mago ma oganda ntiere godo e ataro mar chik maromo 18 e alwora ma Isiolo e Crackdown kata pedha masani dhi nyime ka bende ntiere mwandu mathoth ahinya ma olal mano moting'o moyudi mago maromo kacha wacho ni gin miche mathoth ahinya mantiere kar kanyo achiel kachiel kanyo ka warango ite mar 4 kod mar 5 ne wakoni kanyo ni en wach mane matimore kache county ma Nairobi kia ite ma iye kar kae ni kata titime yo machal nade ite mar 6 Boniface kan tiere governors kod treasury irange yo machal nade ka governors bende koro kokale council margi omenda ma podi dwaro kendo podi kwayo maromo bilion 534 governors bedo ka gigo ute fwambo mopogore mano kotenore kod chenro mopogore opogore mag bedo kata ka giluwo mano magisebedo kata ka bende gimiyo pek ahinya. Weche mag budget bende ntiere ka iwacho ni ero ntiere kaka chenro ntiere mano mar sirkal kokalo kuom jatend piny Kenya owacho ni mar mondo mi giber chenro mag somo ahinya budget mar omedi kod maromo bilion 65. Ywaruok osebedo Nyakoro Magajwang' wane gazet mar Standard page mar 6 ywaruok osebedo mang'eny kabisa pacho kae kind governors kod the treasury on the allocation margi nikech for example sani governors dwaro bilion 534 mondo migi all the county governments dwaro pesa no but chal ka gima treasury o allocate gi bilion 458 magi feel ni en pesa matin kabisa. Ywaruok osega bedo seche duto between the national government and county government when it comes kobire weche magi mar allocations. Omiyo okang'eyo ni bro timore nadi seche machalo kamagi nikech county governments ywak kabisa ni ok migi their equitable share
pesa mowinjore oripo ni imiyo county government. Giywak ni pesa wa oyo, wan pesa ni okubi. Seche moko owinjoga ka giywak ni kobiro to kobi e samo owinjore. Seche moko giywak ni kobiro to biro matin. The law is very clear. E pesa mowinjore imiyo county government. But ok ang'eyo gimomiyo treasury osebedo ka ignore wach machalo kamae. County governments be wanyalo siemo wang'u un kaka governors ni imiyo pesa udwaro a fair share maru okwatamore no ripo miu pesa mudwaro as per the law kaka katiba wacho. But waneno wastage mantie mang'eny kabisa e county governments mantiere go pacho kae. For example, moko kuom gi wacho ni gi expenditure margi, recurrent expenditure margi, pesa ma gitiyo go actually wacho more than half of the budget ma county governments yudo pesa gi dhi luxuries. Current expenditures. Current expenditure nyakora magajua gin gik moko kaka chulo salaries, chulo meeting travel expenses. Governors gi wuotho gidak ma Nairobi kae moko kuom gin nikech meetings moko mang'eny ma gi attend timore Nairobi kae. Ok en gino marach, but wawacho nun kaka governors ni seche ma treasury release pesa biro japiny manogo ni kura in kaka governor mondi manage resources mage. Resources includes pesa ma udwaroga makore ng'eny kamae. Pesa ni make sure nutiyogo e yo mowinjore. Pesa ni make sure ni odhi omit need mar gimo madwarore e county. Counties moko for example yudo kata ka yieth onge osuptande, wang' apaya pod recho, weche machalo kaka mag pi yudo ka seche moko pod onge, jopiny pod chandre kabisa. But okanyal siemo wang' governors duto, ntie mana moko achiel ariyo matin kuom gi sana, but moko kuom gi tiyo maber. Wagoyonu mana wamedo mana miyo pak gi puoch kuom tich maber ma umedo tiyo. Omiyo anyalo mana nyiso treasury ni ne uru to uloso governors nadi mondo migi a fair share margi magi sebedo ka gi demand to uket gi accountable mondo pesa momigi gitigo e yo mowinjore. Erokamano Cleo. Kamano nyakoro mo jonga dhene iti maraboro kanyo nitie sigana maonde karkae. CS Mbadi na waje Sifuna Babu faction to consider ceasefire talks. Nyakoro mo jwang majatin miga muchuni weche magomeda koro kweyo Babu Owino kachel koda ka Sifuna mondo miora ngane ka ginyalo loso mondo gikwe match machalni osebedo kae ka koro bedni iwacho ne duon bura mar ODM poko gol kar kacha to poden twak mabende kore kwa nyorno loso ka orado kod riwruog Uganda Luo kata Luo Council of Elders bade ma Nairobi mano odiochieng'no manyoro e weche mathoth bende mane gimulo kanyo Boniface. En adier ni Mbadi to koro kwayo ni kweth mar Babu Giri gi Sifuna gi Winnie Giri okwayo gi ni winjruok mondo bedie e kindgi kod kiana luonge ken ka wacho ni the old guards ta wacho marach. But nyakoro magajwang' party mar ODM nitie kama ok ber ahinya gi seche machalo kamagie. Nyaneno ka Governor Gladys Wanga Kisumu kacha nyobedo gi tich matek kabisa kotemo wuoyo gi jopiny to jopiny chal ka gima igi nyowang' kabisa. It means ni wach mantie gi seche machalo kamagie ni party mar ODM yudore kama tek kabisa. Division e party ok en gino marach, but wan nyalo mana kwayo jo ODM party am officials mag jo ODM party mondo gibed piny mondo giwinjore ginen issues mantie nyalo bedo solved yo machalo nadie. Nyawinjo ka ng'ato wacho kacha ni seche ma gidwa dhi e coalition agreement, a pre-election agreement gi the ruling party UDA to odgi nitie achiel ariyo mok ber, bargaining power margi biro dok piny. Dhano kaka Sifuna, dhano kaka Babu Giri, Orengo and the rest makoro nigi paro mopogre e party, anyalo wacho ni the other people mantie party ma ok owinjore gi paro gi ni oripo koro gidog chien mondo gineni to ginyalo wuoyo nadi mondo wach message mawuok ODM obed message achiel. Nyobedo malit na kabisa ka team mar Babu gi Sifuna Giri gin Kitengela kucha to team mar party leader kod ODM chairperson Gladys Wanga gin Mombasa kucha. Ma ok en picha maber. Japiny mar support party ni magi gik ma paro ni ok more. Unity mar party en gino makelo picha maber mar jahera mar party. Omiyo an anyalo mana kwayo
johera mag party mar ODM ni wahore uru. Tungni kamagie ka baba nosewewa, it was automatic ni tungni machalo kamagie ne biro timore. Magi gik mantie parties. Anyalo wacho ni Nyakwar Mogojang ni mang'eny pod dwa medo timore. Don't be shocked kata mana ODM party uni odhi oriwre kata mana kod another former DP Rigathi Gachagua. Kiki made shocked. Manelo so bad do. Correct. Anything nyalo timore politics. Jolony mag siasa wacho ni seche 24 en period maduong' kabisa e siasa. So kawadhi e yiero mar 2027 Nyakwar Mogojang adwa mana nisi ni beda kicha wang'ni to go mana kura ni ng'ato kulingana kod kako biro iri bo uso di manifesto mare bo ng'isi ni anto anyalo timo ni kama kamae bo demonstrate ni maber ama kain ng'atno manyocha tiyo to nowacho nuna biro timo nu ABCD. Make sure ni mano tim kata ku achieve 100% target to chopo 70 ama 85 ama kotemo 60 ngamo perform to 30-20% mago jok mawere urgo kendo anta mor sana gi kama siasa ma Kenya dhie nikech kata mane ODM party kae baba nyocha biro ga to ting'o lwet ng'ato to wacho ni ng'ane tosha mago gik makoro rumo nyaka tidhi mane ground nyaka tiwuo mana gi jopiny bagin maginyisi ni to koro wayie kodi wadwa mi kom mar MCA mondo ikonywa. Tich bedo matek kabisa kendo japiny anyalo ng'isi ni go jogi kogno kabisa mondo yier mana ng'atno midwaro. Kamano Nyakwar Mogojang. Mtie machalo mantiere kar kae waranga ni ite mar 8 ondike gacha ni Wanga Bud in Kisumu but insists ODM is intact. Nyakwar Mogojang Wanga noyudo jok mano rogone ka jogo mano gone koko kano kalo Kisumu entiere Ahero Odhiambo Manyoro. Kata kamano oramo ni ODM to pod ochwiny. ODM pod ochung' kar kende kendo ODM pod otegno mano wach matimore kar kacha. Entiere chiro Ahero miwacho ga ni tinde onge yweyo. Ne wacho chon ni Ahero onge yweyo. Tinde ji yweyo mane traffic jam. Bien traffic ok en gima nong'ine ahinya kaluwo. Omiyo tinde gi nyaka get traffic lights Kisumu town. Mano kwa weyo irange kar ka wach manotimore ni Boni. Nadier ni Gladys Wanga nyantie gwenge makaluo nyantie Ahero kendo nyadhi temo wuoyo Ahero market kacha kotemo popularize party mar ODM. Gima nyotimo ok en gima rach kaka chairperson mar party to mae kende oromo ng'ise ni ground ok ber. Ground ok ber in the sense that japiny neno ka nitie division e ODM party kae. Omiyo mae is a clear indication to party leader chairperson mar ODM ni nyaka to koro gidoge drawing board. Seche ma in kaka chairperson jakom mar party ichung e market dala kucha idhi wuoyo to japiny wacho ni Babu Owino one time Sifuna, it means ni nitie gima japiny temo ga ng'isi kendo Gladys Wanga en ng'ama miyo mariek kabisa. Sebede siasa for a period moromo kendo understanding mare mar siasa mar ODM ni malo kabisa. Mae ng'ise ni apana nyaka to koro luong jogi e negotiation table mondo gimadhe chai moro gipenjre ni to ang'o ma wanyalo timo mondo waduok ODM party kama baba nowewago. Adwa chiwo example. For example, kidwa gero odi moro kata mana bedroom 4 to iluongo jaodi gi nyithindo ting'iso gin mae plan budget ergo pesa nitie mae kaka idwa gero odni to nyathi moro ng'isi na pana baba ute minind magu mag nindo gi kik uket gi malo kucha, ket gi piny nikech by the time ibro retire ibro onge kata gi teko mar idho malo. Does it mean ni nyathini ok en nyathini Cleophas? Omiyo divergent views e ODM party nyaka bed accommodated. Ananyalo wacho kamano. Samoro jogi e future mar ODM. Samoro jogi man gi teko mar negotiate kod ker mantie pacho kae. Japiny wacho ni for example party leader magi ntiere go gi seche machalo kamagi. Jopiny moko ma awinjo ka kuotho wacho ni inyalo miye road deal. Gifeel ni joma thuon, joma pachgi opogore kamae, dhano ka motegno e siasa kako rengo. Magi joma nyalo keto ker piny to wacho ni napana. Wan kwa dhi kod into coalition agreement titimonwa ABCD makatamre to wachungo presidential aspirant marwa. Actually ng'ato nyong'isa an kaber party mar ODM oripo chung a presidential candidate mondo with the mind ni ok gidhi yombo but gitim dialogue ama negotiation gi UDA after election. Rather than chiwo jogi te wafuasi magi te ni party mar UDA ikia giminyalo mi after election. Awinjo ka jomoko wacho kamano.
akia ni nyalo timore nadi, but an afil ni ayie kodgi mondo gichunga presidential candidate. Party mar ODM oriwo chunga presidential candidate mondo gidhi tim yiero, after yiero to gitim a post election deal. E weche mamagi mantiere karka bende nyakura mogi jwang' e ite mara ochiko kang' isome karkacha gimomiyo opposition ochoro nyime romgi mano mara romo kamoro achiel kaka mondo gikel pachgi kumoro achiel, kiwacho ni kae pod iwacho ni onge winjruok ni ng'ama dhi ting'o bendera mari ka gichomo yiero maduong' mabiro. Why opposition postponed their retreat amid flag bearer dispute, mano mantiere karkae omiye pek e iteno mar ochiko. Ka piny karkacha to nitiere wach mar Kibagendi Anthony, ja od bura ma Kitutu Chache South, mano Anthony Kibagendi mabende ne okum mano madonjo e od bura kaluwore kod weche mage mano wacho kata ni od bura ni obedo auctioned house. En adier ni Kitutu Chache South MP Anthony Kibagendi odiochieng' manyoro speaker mar National Assembly Moses Wetangula nyo kume tiyo kata mana gopis mare, okume kuom attending committee meetings, okume kuom bede parliament kacha kanyo. Aparo ni en Citizen TV okinyi kagi temo koloni jopiny chal mar piny Kenya, to aparo ni dhoge nyo buoth ba owacho ni parliament en auctioned. Nyakoro Mogajwang' wach ni nyoko moro speaker mar National Assembly ma aparo ni nyoro morning sittings mag parliament nyo ng'ise ni into koro nyaka to ibed tenge matin mondo idhi ndika apology mondo ikel. Kendo speaker nyon very categorical owacho na apology ni kik indikna, indik apology to the house nikech ichal ng'at ma ichayo kama itiye, anyalo wacho kamano. Kibagendi nyo chiwo mana pache kanyo entiere morning briefing ka Citizen kacha nonro mar chenro mar chal mar piny Kenya. Kendo mato anyalo mana wacho ni mae to pache, kila ng'ato is entitled to chiwo opinion mare. Mae nyo chiwo mana opinion mare. Ka en adier mae gima dier to apology ne modhe ndiko cha onyalo ndiko richunge position neno to kofil ni nyo dhoge obuoth to bende kwaya ananyalo wacho ni onyalo kwaya apology to speaker bro somo gigie gi jotelo madito parliament kacha to inyalo neno kaka ng'uono ne neno mondo dhi mbele gi tije. Kamano Nyakuro Mogijwang' mano kai som piny kar kanyo ng'ine mar omach ni speaker suspends MP Kibagendi over auctioned house remarks, mano wach mantiere kar kacha ka ne ntiere e wang' jowi maro mano mantiere kar ka ma Citizen kanyo kamano lose mano okinyi kama wacho ni ero en achiel kachiel ne gigi to ang'o ma notimore. Iwacho ni mane kamano yudore tago maliet ahinya. Mago remarks mano wacho gokinyi e chenro mano mar Daybreak nyoro ka irange mokwongo kacha ni Wetangula riponi omako od bura machal nade, mano wach mantie kanyo mabende omi pek e iteno mar ochiko. Boni ken wach ma yot ahinya, kendo mana kaka asewacho chien kacha en ni mana kaka wacho ni ochal ng'atno ma dhoge nyo oboth kowuoyo ama nyo bedo very emotional during the debate. Samoro seneno kata state sponsored bills kaka samoro kala mok goe kogno mowinjore. Nyakuro Mogajwang' nitie bills moko mabiro e parliament mabedo sponsored gi state, to seche ma mae timore nyaka ing'e ni state nigi hidden agenda ama ni gin gi intended objective mar bill magikelo nwe parliament sechego. But anyalo mana medo challenge ni ka nitie gino moko seneno kadhi mbele maber e parliament to en mujumbe en gi right mar chung to penjo ni ABCD ok timre yo maber. Speaker nyo iye wang' kabisa gi wachni, kendo nyo wacho ni Kibagendi Kitutu Chache South MP Anthony Kibagendi chal ng'atno ma okoluoro od bura, kendo nyo miye siem mager kabisa ba nyo gole mane od bura sechego. Nyoko miye kata mana opportunity mar chung mondo mi defend position mar wach kore, nikech speaker insist ni gima hii wache parliament gokinyi cha abende anene ta winje gi ita ma aparo ni gima hii wacho cha ok ber, nyaka to kore dhi iwuoge presence mar parliament mondo idhi ndik no apology. To apology ni kikelne speaker nyaka kale kelne clerk manone. You are apologizing to the house mondo waneni to
Ang'o mitemo wacho? Nikech Wetangula wacho kar ka ni ento oseyanye mathoth ahinya. Correct. En oseyanye mathoth. To koro kamocho makoro ikelo wich kuot Yes. ne jood bura kendo od bura mangima. Yes. En gino ma indiko tikelo kendo kapok isom apology machalo kama ne jood bura. Yes. Nyaka none marange ni en properly worded kaka osewache kar kae. Mano e wechego mag apology nyaka Ramogi Jwang'. Nitiere ite mar 10 kae. Nitie tipo mano mar jaod bura. Mano ma Suba South. Nitie kar ka. Owacho ni ero odwa ng'eyo ne to wuon lo mamiwani ni en ng'a. Mano ite mar 10 nyaka Ramogi Jwang' ang'ine kacha. Ngaji maliyo nitiere ite mar 11 ma bende koro okelo nok mar pi kod chiemo ne oganda mathoth ahinya mantiere alwora ma kadho wath nam chumbi. Owacho ni severe drought hits cost 700,000 ma bende koro face kech kod nok mar pi ma bende timore kacha konde mopogore opogore. En gino ma bende waneno ka timore e gwenge wa Boni. Ang'e ni bang' mano adabedo gi thuolo mag rango ite machielo mar gazet mar 12 kama nitiere machinglo. Ayud pach mokwongo e wach mar drought masani dhi mbele. Ngaji ama chieng' ma rieny e bombe moko mopogore mang'eny pacho kae. Chien kacha waseneno kokelo chandruok mang'eny kabisa. Northeastern kocha maloyo dhano aparo 300,000 nyochi wacho ni kama tek kabisa. Aneno ka cost tiwacho ni 700,000 dhano 1,700. Yudore ka kata gima gicham onge. Northeastern kocha winjo ka nyaneno ka oboko ndiko ni gichamo mana itoboke. Ng'ato koso gima cham to the extent ma odhi mana chamo itoboke. Anyalo wacho ni sirkal be osebedo ka temo gichiwo relief food, but seche duto naneno ka jatend piny machon Rigathi Gachagua wacho ni relief food momiyo jogi ok rom nikech ne otimo tabulation mare tiyudo ka ng'ato achiel bro yudo less than 200 shillings. In gi miyo nyithindo 3-4 siling 200 idwa konyori go nadi odiochieng' achiel. Government rubet seche duto ni neno ni to wadwa konyore nadi seche mwan gi situations machalo kaka magie nikech wayudore ga e problem ni seche duto. Does it mean ni national government okosega bedo gi paro ni oripo gibed piny mondo gine ni to ginyalo konyo ngima japiny e yo machalo nadi seche mwayudore ka wan gi situations machalo kaka magie nikech gini so serious to the extent ni kech walalo ga nyaka jogwa moko dhano tho e drought, jamni tho, rombe, diek, dhok. Iyudo ka value mar nengo dhiang' dok piny kabisa kendo en kata dhiang' ma jogi Northeastern gi nyaka Ramogi Jwang' gima nyaka ing'e en ni giuso ga nyaka dhog gi Dubai, UAE kocha. To iyudo ka dhiang' seche ma odhero kabisa, it means ni kata mana value mare sami dhi nyiewe kane en dhiang' mani uso 40,000 to kodhero kabisa nyalo kata manyiewe siling 15,000 ama siling 10,000. Omiyo jogi yudo ga lal mathoth kabisa kendo gima nyaka ing'e en ni ja Northeastern en ng'at ma oketo pesa ne duto e wach dhiang', wach camel, wach rombe. Iyudo ka invest kabisa. Ng'ata achiel nyalo kata mana bedo gi rombe 2,000 to iyudo ka ni ka drought obiro to rombe kata 1,000 ama 1,200 ama 300 otho odong' gi rombe 800 iduoko ng'ani e lum odhi start afresh. Gin joko mohero pith, gin jogo mokano mwandu gi e jamni. Omiyo sirikal nyaka nen to gidwa gero gi dams ama water pans mondo mi giyud ka gikonyore seche ma oro biro. Anyalo wacho ni mano e achiel kuom interventions ma sirikal nyalo bedo go mondo nen to nyalo konyo ngima jogi e yo machalo nade nikech giyudo ga lal maduong' kabisa. Kamano ahinya ite mar 12 kanya koro Ramogi nitiere machilo mang'warang ka kapok waloro chenro mar gazet ng'ene ang'ware ite machielo kanyo mar 12 nyaka Ramogi Jwang' kama wacho kar kacha ni ndalo ka gi sani en ang'o molokore ahinya minyaneno kar kae. Boni e kende no gimolokore kama gintiere kar ka. Aneno ka the rich and the poor nyaka Ramogi Jwang' aken tipo mwaketo ni wang' jowi no inene. Aneno ka jago moro bet piny kacha iluonge ni the poor, onge kata sati morwako, ochal ng'at mobet e kidi. To jago moro machwe kabisa orwako suit maber kabisa gi wuoche mabeyo kabisa gi tai marakwar kama chal marwako ni. To
akia gimolokore kae ok anyalo wacho. Gima nyabedo ka Nyakura Mojwang kirange ineno distance ma kae nyaka ka notin kae notin to kae kirange omedore ahinya pogruok the rich gi the poor gap ni medo mana yawre ahinya to koro kata kopogore ng'ani ne kwecho to ne pod en gi ring'o moko kata cha ring'o ni orumo japoa ni orach en situation marach kabisa. Iwacho ni kadipo ni en Derasemba to bende en dhiang' mose nyiedha ahinya morumo mano kama intiere kar kacha achiel kachiel Nyakura Mojwang to bende kirange ka koro chal ka gima gin mane pap ka berbere ne gin e ot moro kata ot moro neno machiegni kodgi sani kama ng'ani ntiere gintiere mane gwenge magi mopogore opogore kama gintiere mane chal mar wach Nyakura Mojwang the rich ni nyalo bedo ng'a aya mago picha kendo paro mago mag jandiko ijasomo paro nyabedo mopogore kacha weche mag tuke soma ne chien kar kacha duoko mag Champions League ni to kacha ne ochal nade Nyakura Mojwang ntie ite moko gazet mar Daily Nation uyude okay poduonge kode kanyo gazet mar Daily Nation poko donjo na kopi ma inya neno e TV kanyo kata kamano wan ka kode achiel kachiel ite mondi kar ka ni push for Ruto Uhuru truce winjruok e kind Uhuru Kenyatta kod William Ruto idalose yo machal nade iwacho ni kae ntiere romo manokel gi kumoro achiel kod Prime Minister ma pinyno mano mar Ethiopia Abiy Ahmed ma bende koro okelo ji ariyo kumoro achiel romo mar 39 mago mag jotend pinje mano mayudore Africa mano Africa Union Summit mano rumo chieng' tarik 15 weche thoth ahinya mano lose kar kanyo to ahinya jatend piny Kenya kalure kod iwacho ga ni source mano ng'eyo romo ma kama osewache kar kacha ni jatend piny Kenya William Ruto okono Prime Minister ma Ethiopia ni hata asetemo chopo iri jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta to gini pod ok ane ka nyuolo lemo mora mora mage wach mantiere kar kae ka kori neno ni ere yiero mokalo winjruok pok obedo malong'o ahinya. En adier Cleophas ni jatend piny Kenya machon moluor Uhuru Kenyatta ni jatend piny Kenya mantie seche machalo kamagie William Ruto nyogi romo e piny Ethiopia kocha gi jatend pinyno Abiy Ahmed kendo chal ka gima jatend piny Ethiopia nyotemo mondo mi jogi obed karachiel jogi ne aparo nyogi ne tich jatend piny Kenya machon nyaka ing'e Nyakura Mojwang pod entie tije motiyo Afrika kae mopogore opogore weche peace talks kod weche machalo kamago nyogi romo Ethiopia kocha awish ni unyalo neno gini picha mantie gazet mokwongo mar Daily Nation kae aneno ka jatend piny Ethiopia chung' diere to William Ruto chung' koracham to Uhuru Kenyatta chung' korachwich to mako lwetgi kamae otemo kelo kwe kind ji ariyogi mana kaka iwacho jatend piny Kenya masani temo wacho ni ase reach out to osiepna machon Uhuru Kenyatta mondo wati kanyakla bato chal ka gima poko nyalore gi seche machalo kamagi gima nyaka wapenjre ni jogi poko biro into consensus ama pok giwinjore mondo giti karachiel nikech ang'o wang'eyo maber ni gi seche machalo kamagie party mar jatend piny Kenya machon ochungo Fred Matiang'i kaka candidate margi kendo liekore ni influence mar jatend piny Kenya machon pod pek kabisa e siasa mar 2027 pacho kae Nyakura Mojwang omiyo ok obibedo mayot ok ang'eyo kata gibiro winjore but ji ariyogi to nyaka nen to ginyalo samoro wanyalo bedo ni an gi paro mopogore kodi but nyaka koro wabolre mondo wane ni to wanyalo konyo jopiny e weche machalo nadi nikech pogruok paro nyalo kata bedo brother na Cleophas but
wanyalo pogre kodi e paro. It doesn't mean ni orubed ni kata for example an kata gich lit moro kodi, apana. Mana kaka dhano nitie. Kang'eyo ni bro chalo nadi nyakoro Magajwang, gima nyaka ing'e be ni jatend piny Kenya machon ne chal ka ng'atno ma chien kacha notamre support deputy mare men ker gi seche machalo kamagi, no support sipne machon moluor migosi Raila Odinga manyocha osewewa higa mokalo, kendo aparo ni pogruok gi nochakre mana kanyo. To aneno ka gini pod dhi mbele. Sanie ochal ng'atno jatend piny Kenya machon, chal ng'atno madwa keto coalition mare mondo winjre kod coalitions mar Gina Gachagua giri mondo giti karachiel. Gichal ng'atno madwaro golo jatend piny Kenya mantie e tich gi seche machalo kamagi. Men gino madako yie. Kamano. Leaders moko bro temo, but wageno ni okwang'eyo gima bro timore. Nyakoro Mogajwang. Nyakoro Mogajwang entiere ite mar 4 nyaka ite mar 5, mano gazet mar Daily Nation. Kia ite maye ka ntiere ng'anyo mag jotije mag paundeke mabende nokelo ng'ikruok ni chenro mag wuoth mabende okelo lal ne oganda mathoth. Jogo mane gi interview mag tich, jogo mane oyudo thuolo mag dhi somo kuonde mamoko, iwacho ni sani delays gi athoth ahinya kendo kelo ng'ikruok e chenro mag wuoth bende. Mane ite mar 2. Ite mar 3 ka ntiere wach mag TSC koro mbeko chike gi mago mag ndiko jopuonj ka koro giwacho ni gibedo gi thuolo mano mar rango chenro mokwongo mano mar yie jopuonje mago mokalo e kit somo ma giwacho ka niero mago jok mo train kokalo e Montessori system ne gento gibido thuolo mane mag tije chaka gimide yaw thuolo mag elofe mag tije mathoth ahinya. Mano ka TSC kalure kod mbeko chike machalo kamagi. Aparo ni mbeko chike mag ndiko jopuonj pacho kae en gino ma nyalo bedo maber kabisa ne sekta mar somo pacho kae, sana ni jopuonj ma samoro manyo tije. Samoro kiridi ahinya tiyudo ka samoro ulalo jogo ma pod pachgi beyo manyalo konyo nyithindo. Omiyo anyalo wacho ni ayie gi TSC kabisa kuom wach machalo kamagie. Reforms e TSC dwarore. Seche duto aneno ka gitemo mondo gineni to gikonyo jopuonje machalo nadi, gikonyo nyithindo e machalo nadi. Nyithindwa dwaro mana ni o progress. Wan ka watero nyithindo school to dwaro mana ni opuonj gi the best teachers. Samoro iweyo japuonj moro woko to en gi skills madwarore mondo mi nyithindwa mantiere skuli seche machalo kamagie oyudo kaka nyalo konyore. Omiyo anyalo wacho ni pak gi puoch ni TSC bill magitere parliament kache luongo ni Teacher Service Commission Amendment Bill 2025 en gi weche mopogore nyakoro Magajwang, kendo wageno ni ka samoro bill ni oneno the light of the day to ubro neno pogruok mopogore e sekta mar somo pacho kae, kendo kata mana jopuonj ama jopuonj ma osebet woko kucha moko osebedo ka yudo nafasi mar tiyo, samoro opportunities moko dhi yawre mbele kae ba ibro yudo ka jopuonj mang'eny abro yudo opportunities. Aparo ni en wach maber kabisa. Kamano mantiere piny kar kae wacho ni ka iwuok idhi timo thieth e pinje maoko itim nade? Traveling abroad for treatment, SHA koro wacho kama, yud approval Monday kapok kiwuok bill no bobedo mari kiwuok idhi e pinje maoko. Sigana mondika kod Angela Okech. Waseneno ka jokenya mopogore wuok wacho kae ka gidhi chiedhore e pinje maoko, but SHA koro wacho ni apana, kapok iwuok idhi chiedhri piny maoko seek approval kodwa mokwongo, otherwise kidhi bochiedhi woko kapok itimo kamano to bill mibro yudo ibro chulo kendi. Ok apar ni en gino marach, but gima nyaka wapenjre ni watimo nang'o ka wan kod an emergency case. For example, ng'ato ringo India for cancer treatment ama screening, ama ng'ato ohinyore wiye odhi timo surgery piyo for example kata China kama ama US, to odwaro mondo ukonye gi SHA. Ubro timo un kaka SHA ubro timo approval piyo e seche mowinjore mondo uneni to jatuoni ukonye nadi. Ok en paro marach, aparo gitemo mana neno ni to bills ma dhano in ka seche ma gidhi timo treatment woko mar Kenya ochul e yo machalo nadi.
wan gima watemo mana wachonu ni okumba mar SHA mana kaka wasebedo kwa wache chien kacha en gi ng'ukruok achiel ariyo, but ka ng'ukruok go inyalo ne ni inyalo los yo machalo nadi mondo wayud ni to wabro chedore ama jogwa matuo pacho kae bro yudo konyruok e yo machalo nadi kowuok e okumba mar SHA ni, to anyalo paro ni wabro bedo ka wamor kabisa. Wasega neno ka jogwa moko dhi kucha to giyudo chieth pinje maoko go mana kaka wasewacho to gibedo stranded nikech by the time idhi kucha bichak tim approval seche mitim approval no okin pacho kae ayudo ka delay nitie mang'eny kabisa mana kaka sewacho chien kucha. Wakwayo ni gimute mowachonwa kaka jo SHA ok en gima rach, but watimo nang'o in a situation ma ng'ato hinyore matek kabisa, ng'ato tiende otur, idwa dhi chom tiende, for example India, very fast ubro timo no approval no piyo kaka nyalore mondo unen tu nyalo konyo ng'ani e yo machalo nade. Magi penjo ma jopiny penjo, anyalo wacho kamano nyakoro mo jong'ite mar auchiel kanyo somane sigana mondi kar kanyo ni ODM iwacho ni ok otegno ahinya ni bede twak kod William Ruto ondike kar kacha ni mano paro mano mag jolony weche mag siasa wacho ni ODM position weak in talks with Ruto. Mano ite mar auchiel kanyo somene ibed kod ng'eyo ite mar abiriyo achich ne weche go mag monj mago mag ang'enge kata mano timore alwora ma Bondo e chiro no mano ma Ajigo e kaunti ma Siaya. Koro kano chopo nyim doho no mano ma Siaya jali mluongo kani achich police constable Mark Owino okwedo ketho makamago ka koro sani wach mar kete e parade mar mondo mi oyange ni ene mano timo tim machalo kamano ne achije gi bende koro ochoro nyime matin ni mar nitie jogo mapok ondiko dhog bumbe bende koro wacho no lalo omenda odiochieng' maromo kamano kama jaloso ga pesa maromo milion ojibedo koloso 1,140,150 mano odiochieng'. Pesa ko ne pok ogolo ne pod gintiere mana kacha mano dhi simbe jok moko bende ne odhi kacha mano duto ma okel kumoro achiel law mana milion 1 en wach moro mantiere kar kanyo ka koro nyaka sani Mbazi Simiyu ma Daily Nation nyako kar kanyo nitiere jolweny moko ma koro dhi e lwencha mano mar Russia gi Ukraine. Mano ite mar abiriyo boni ite mar abiriyo nitie weche ariyo madongo. Mokwongo kuom gi sewacho en police ma koro itudo gi weche robbery e gwenge mag Ajigo Market, Siaya County. Anyalo wacho ni police seche duto pacho kae nyaka gibed jok motang' kabisa nikech un jogo ma omi teko mondo uneni to unyalo neno kaka ukonyo ngima dhano seche duto. Number one role mar security pacho kae en timo protection ni mwanduwa weche wago mag security wawe lwetu to dibed na malit kabisa ka a security officer itudo kod weche mag robbery dobed gino ma alit kabisa. Police kae nyaka wang'e ni nitie polise mabeyo to nitie polise maricho e service kae. Anyalo mana wacho ni polise marecho temur mondo une kaka unyalo reform. Nitie polise matimo gik maricho kabisa Cleophas, kendo ne madhare kae ma polis moro nyochwado magina bonego ng'ato nyocha ka Babu kod Sifuna gidhi Kitengela nyuneno gima nyotimre innocent life uchwado magina seche ma unego ng'ani family mare nyithinde nyaku ng'eni ubro weyo kamarach. Omiyo polis wakwayo wan kaka jofwambo tinwa uru kod ratiro. Wek dhi tikaw mama moro street ma uso nyanya tikaw nyanya nego kuri tingi so e mtoka ni dwa mae siling 200-300 moseloso samoro mane pesa ma en go mojipanga go transport kod gi alot modhi nyiewo ni nyithinde kata gomena moro mondo ne kako konyre go. Ana kwayo mana ni reforms bende pod dwarore police kae mondo wabed mana gi polise mabeyo manyalo ritowa. Moko kuom gi gin joma beyo kabisa but moko nitie maricho, a smaller percentage nitie maricho manyaka to waneni
siemo wangi kendo wang'is gin gigo ma gitimo richo gi reform mondo gine ka ginyalo konyo jo Kenya. Erokamano Cleophas. Sigana mar ariyo kae iwacho wach ex-KDF soja. Nitie soja manetiyo ni KDF chon nyakoro Mogajwang. Iwacho ni gini among dhano 33 makoro jo Russia okawo kendo tiyo kodgi e lweny ma gintiere go gi Ukraine. Jo Russia gi aparo ni tiyo kodwa marach Cleophas. Waseneno Christian kacha ka gibiro pacho kae to giwuondo nyithindwa maonge tich ni oyo. Nitie opportunities mogo mag tich Moscow kocha. Kendo yudo ka gichopo Russia to giyudo ni gima nobedo promised cha tiji cha onge. Oyudore ka en front line mar lweny. Nyakoro Mogajwang gima nyaka ing'e ni Russia gi Ukraine pod gidhaw. To Russia kawo advantage mar Kenya gibiro pacho kae to giwuondo nyithindwa for example ni nitie opportunities mag tich Russia kucha. To ka gichopo nyithindo gi ochopo Russia to giyudo ka opportunities go onge. Number one, ibedo trapped in a foreign country. Ionge kata pesa ma inyalo konyorigo, ok inyal kata ng'ado ndege mondo iduog kama idhi dakie samoro ikia en kama chalo nade. Omiyo mae en wach maber. Anyalo mana wacho ni moving forward jo Russia waneuru ni to wanyalo luorore yo machalo nade. Cleo. Erokamano ahinya Boniface Otieno kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono chenro ni mar nonro mag gazet kanyalo kelo e giko nyakoro Mogajwang erokamano kuom bedo kodwa. Aro achaki nyaka sani makoro wachopo ka e giko mar gazet ma kawuono nyiew gazet ma ineno kacha ka nigi sigana mamori minyalo somo kero nyiew gi duto nyiew gi en siling 60 e Kenya ka Tanzania en siling 1,700 Uganda en siling 2,700 siling 60 ma Kenya ka nyiew gazeti somo bed kod ng'eyo wano lidore bed kod siso mar nyiewe kendo ma somo magi matimore kawuono nyinga Cleophas Oloch jagi somo kanyo kwar mokeo nyaka sama nantiere ka kod jandiko kendo jafwambo Boniface Otieno aweye lwet Joyce Dwaro makelo network ewi agucho omenda mag dongruok ma pacho kae odhibedo kae kod wendo ma bende osedonjo e studio mar mondo mi gibed kod twak achiel kachiel. Orit masani. Oken mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi, kik bai. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore, ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli kure. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puothe no. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka muponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Ma en Injili ngima, Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok mane okosomo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma.
to Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges ma waromo godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni Lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be ikori ne winjo wach Nyasaye. Ni thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelo nwa injili makelo ngima. Okidwa koso injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka kuong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando ganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chando wa kabisa, chando wa okwa pur an mokwongo bim no lawa magora piny maidong neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge kaka wanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar mbakoromo i wacha tich adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV. Ticha beach kocha kore saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba, luo benga kachel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang'ne ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luongani a boy handsome mandawea roji bed and breakfast. Luongani DJ Kolokolo Instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya Gudi. Kawachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine mabende osebero ngima magi kabende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Twanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke.
Nyakora Mugejong machiegni e twak maro e chenro mar Rupiny okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Nyakora Mugejong okinyi makawuono wadwa twak otudore kod ogucho omenda mano mar dongruok kata National Infrastructure Bill mano mar higa mar 2026 magikone nopedh e nyim od bura mamalo mar mondo mi jood bura otwage kapok okale kendo jatend piny Kenya William Ruto chwe koke mar mondo mi obed chik e pacho kae. Nyakora Mugejong apar ni bill makamae kata National Infrastructure Fund jatend piny Kenya William Ruto mokwongo mano wacho ni bobed ka ilose pacho kae en higa mokalo dwe mar 10 higa mar 2025 kama jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni kadhi mbele ok ber ka piny Kenya timo chenro mag dongruok e pacho kae ka itiyo kod omenda mago ma piny Kenya oyudo e yor hola. Mane momiyo jatend piny Kenya William Ruto ne obiro kod paro mano mar loso National Infrastructure Fund mar mondo mi okel joket mwandu mawuok e pinje maoko kata mag ji giwegi manyalo keto omenda e agulu makamano mar mondo mi okony piny Kenya e chenro mopogore opogore mago mag dongruok obed mano mar gero apeni mano mar medo yaro mano ndata reru e pacho kae kata SGR e pacho kae kachiel kod projects mopogore opogore moriwo mago mag teko magi moko kuom chenro mowinjo bed ni itimo kokalo e agulu mano mar National Infrastructure Fund. Kanyaka sani nowach ni magi duto itimo mar mondo mi kik med hiny jopiny kod usuru mathoth ma jopiny chulo e pacho kae. Nyaka sani Nyakora Mugejong wang'eyo ni paro mar chik makamano kata National Infrastructure Bill mano mar higa mar 2026 entiere nyim od bura mamalo kendo nochwale kanyo e nyim od bura mamalo kod mano jatend kweth mathoth e od bura mamalo mano Kimani Ichung'wah ene makoro no sponsor bill makamano e nyim od bura mar mondo mi jood bura otwage. Kotudore kod mano Nyakora Mugejong okinyi makawuono antiere kae kod jalony e weche go mag uchumi mano Mollin Achayo ma watudore kode achiel kachiel ka entiere studio maro e county mano ma Kisumu mar mondo mi wagoane mbaka ni te agulu makamae obobedo kokonyo e yo machalo nade to sani makoro entiere nyim od bura jood bura winjo bed ni timango mar mondo mi okale obed chik e pachoka mondo koro jo Kenya ochakane winjo kako bobedo ka okonyo e weche go mago mag dongruok e pacho kae. Yena mar mondo mi arwaka wendo mara mantiere godo Mollin Achayo wendo machielo mano Odhiambo Ramogi winjo bed ni tudore kodwa e twak okinyi makawuono kata kamano kaluwore kod gigo ma ok nyal geng' ok onyalo chopo e studio kata kamano nyaka wadhi mbele kod twak. Bed thuolo mano mar chwalonwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 236000. Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV, YouTube bende nyalo luwowa Ramogi TV Kenya. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Oyawre Mollin Achayo ichiew nade Kisumo chiew nade okinyi oyawre ahinya Joyce Kisumo chiew maber. Amor kuom bedo wendo okinyi makawuono mondo watwagi wach agucho omenda mano pedhi od bura kawuono nyoro. Machiegni nye twak Mollin to ka wachako ang'e ni ber mar mondo mi waparne ane jopiny to agucho omenda makamae mano mar National Infrastructure Fund. Sani koro wang'eyo ni National Infrastructure Bill mano mar higa mar 2026. Tiende nang'o jatend piny e kinde makoro ne oyango ni obobedo kata ne olando bedo mar agucho omenda makama higa mokalo dwe mar 10. Ang'o maduong' manogeto ma jopiny owinjo bed ni waparo negi e kinde mwachako twak marwa Mollin? Aparo ni ka wang'iyo thoro mane jatend piny ni godo en ni nochako ka owacho ni Kenya onge gi gimiluongo ni physical space. Manyiso ni mondo mi sirikal ochwal dongruok ne jopiny ma kinde ka kinde medore higa ka higa jopiny dwaro ni mondo timnegi ma kod ma to physical space manyiso ni pesa minyalo tim godo dwaro go onge to ola bende koro piny Kenya ochope kama koro thung'ore moko nyal timo ola kendo. Koro jatend piny ne neno ni kaber ahinya to nego wabed kod agulu moro moketi aside mondo mi okony yore mag dongruok ma jopiny gombo ni mondo chop kare to ok nyal timore gi kinde ma Kenya ni kod a shrinking physical space. So yo machuok ahinya en ni agucho omenda no ne tego mondo mi okony pinywa mar Kenya ochwal dongruok ne jopiny ma ok othung'o jopiny gi weche mag ola ahinya kaka osebedo e kinde ma okalo chien kucho.
Ilero kanyo makare ahinya Molin, to wang'eyo ni kinde makoro wanyalo wacho ni ma en paro mar chik mantiere nyime od bura mamalo kacha. Wang'eyo ni paro mar chik makamae ogeto mar mondo mi one kaka onyalo duoko piny wechego mago mag kawo hola kowuok e pinje maoko, nikech wang'eyo ni seche moko e kinde mokalo chien nitiere kata chenro moko e pacho kae mago manotim katiyo kod ranyisi, nitiere kata peni moko e pacho kae manotim kata mano ochwal kitiyo kod omenda manokaw e yor hola. Ka wang'iyo agucho omenda makamae kata paro mar chik makamae, gisani wacho no bobedo ka oduoko piny keto geno e kawo hola kaachiel kod neno ni jopiny ok othung' kod usuru mathoth ahinya. Magi duto ichano timgi e yo machalo nade mar mondo mi kik obed abeda ni en gino matimore to ok wane ka onyalo nyago olemo seche moko e kinde mabiro mbele. CPM Oli. Okay, king'iyo paro mar omenda, paro mar chik manyo pedhe od bura mabro konyo mondo aguch omenda ni ogurre e pend chikewa mag Kenya, ni kod gik moko adek ma okwan kaka yore ma ibro ti godo mondo osol godo pesa kiso e agulu no. Achiel en gimiluongo ni sale of strategic assets mag pinywa mar Kenya, ma kuom ranyisi ne waneno chien kacha kanyo itimo public participation e wach uso shares moko mag Safaricom ma gin en achiel kuom pesa ma igeto mondo keti aguch omenda ni. Mar ariyo en moko kendo ok mana mar Safaricom no, sirikal ni kod thoro ni wanyalo ng'iyo strategic assets ma wan godo mondo moko ousi kata ok te samoro partner mondo keti agulu ni mondo obed gimiluongo ni kodhi seed capital michako godo agulu no. To bang'e kadhi mbele sirikal geto mondo bed kod gik moko miluongo ni tiyo kod investment vehicles machalo kaka pension schemes magwa ma wan godo e Kenya ka, mondo olos godo partnership tudruok moro ma ginyalo timo godo projects gi kaito giyude returns e yo mar tiyo kod pesa gi, kata mobilizing funds e yor luongo jogo ma ok gin sirikal mondo donji mondo gitudre kod pinywa mar Kenya mondo gikel omenda mondo donji e aguch omenda no. Mar adek en gimiluongo ni public private partnerships, ma kuom ranyisi anyalo wacho ni ka waneno expressway man Nairobi kacha en ogere gi gimiluongo ni public private partnerships, manyiso ni jogo ma ok gin sirikal, ji giwegi biro to kelo pesa gi kata omenda gi mondo gitim godo dongruok e pinywa ka, kaito gikawo thuolo mar timo gimiluongo gi dongere ni recouping, duoko pesa gi no e thuolo moro kaka kaluwore gi andika moketi kapok project no chakore. Koro gin gik moko adek ma asewacho ni achiel en sale of strategic assets, ariyo en pooling investments mowuok kuom gik moko kaka pension schemes, then mar adek en public private partnerships. King'iyo gik moko adek go gipogore kuom traditional way ma sirikal osebedo ka nyayo godo dongruok, ni ok wabiketo pressure e budget sasa misomo budget mar piny Kenya, to ok wabiketo budget mondo bed kod hola mang'eny nikech koro wanyalo chwalo dongruok ka ok watimo hola. Molin iwacho kanyo makare ahinya, to iwacho kanyo ni achiel kuom yore ma seche moko sirikal geto mar mondo mi one ni agulu makamae obedo kod omenda en wechego mago mag uso moko kuom wanyalo wacho ni kembe kata moko kuom mwandu ma sirikal nitiere godo. Wanyalo wacho ni gin wechego mago mag pension scheme, to ang'e ni pension scheme wantiere godo e pacho kae en mana mano mar NSSF kaachiel kod public private partnership mano bede riwruok kod kembe mago mag ji giwegi. To ang'e ni aguch omenda makamae en agulu ma geto mar mondo mi bed kod omenda mago maderom $5 trillion. Ka wang'iyo yore abich ma bende ileronwa ni yore adek ma koro ileronwa ni sirikal winjo bed ni tiyo godo e yudo omenda makamano. Yore adek go bende nyalo miyo agulu makamano obed kod omenda $5 trillion ma koro sirikal geto ni obede agulu mar omenda makamano mondo konye chwalo chenro mopogore opogore mag dongruok, obed mago mag gera peyni, magogo mag chwalo teko mag sitima, wechego mago mag yaro ndach reru ma pacho kae mano mar SGR kaachiel kod chenro mamoko. Molin. Answer mar penjo mipenja no en nyadiriyo. En ni ageta mar gen $5 trillion to ki in koda ning'eyo ni inyalo bedo kod gimiluongo ni vision kata geno ni kochopo kinde makama to nego bed ni agulu ni ochopo gi $5 trillion, to mano ok chope dichiel.
ok ni ka wauso kata mana kembe wa mawan godo e pinywa mar Kenya to wadhi yudo trilion 5 dichiel. En gima ibro tim mos nyaka chieng' moro wachop kanyo. To koro kaduoki tanyalo wacho ni en adieri ni onyalo chopo trilion 5 no, nikech awacho ni ok en mana uso kende, en pooling kata mana private funds ma wan godo e pension schemes. And ka wacho pension scheme ok en kata mana NSSF kende. Wan gi other private pension schemes ma bende ni e Kenya ka manyalo support that. So the bigger chunk mar pesa no aparo ni ka sirikal otiyo mariek to bro yudore from gimiluongo ni public private partnerships. Nitiere ji mang'eny madwaro mondo ket mwandu e piny Kenya ka, gima giluoro mana en the governance environment mar pinywa ma kinyalo losi to an gadieri ni toro kata lek mar yudo trilion 5 mondo donje agucho omenda no nyalo chopo kare. To mole ni mulo kanyo ni joma thoth yes dwaro mar mondo mi oketo omenda maggi e pacho kae to giluoro mana governance system mano mar pacho kae. Matene ni wanyalo wacho ni gin wechego mago mag telo e pacho kae. Matene ni in kaka jalony wechego mag uchumi, nikech kinde mathoth wang'eyo ni ng'ato ka keto mwandu ne kumoro entiere kod geno no winjo be no yudo duoko moro kata return moro. Wanyalo wacho ni jomoko japaro ni obobedo ko yudo return e yo mapiyo piyo kendo yudo return mabup ahinya. Ere kaka in kaka jalony weche mag uchumi, ere kaka winjo be ni loso kata lwasi mano mar timo hale pacho kata mano mar governance mar mondo mi joket mwandu kik beda koda wanyalo wacho ni luoro moro mar mondo mi obi oket mwandu, nikech nyaka sani wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto bende osebedo ka luongo kata private investors go mondo bi one kaka nyalo chako keto omenda mag agulu makamano. Mole aparo ni ka wachako Joyce gima nyaka watim ahinya en ni nitiere gimiluongo ni trust deficit. Nyiso ni japiny mar Kenya ok osebedo kod adieri ni pesa mar pinywa itiyo godo maber. Koro mondo mi kik wachak agucho omenda ni kod paro mag chich ma japiny chich kod sirikal ni pesa ni ok dhi tiyo maber, en ni sirikal nyaka nyis gimiluongo ni goodwill. Nyaka koro wane ni nitiere lokruok e yore ma ibro tim godo kata mibro ta godo agucho omenda ni. To ka ng'iyo paro mar chik ma nyopedhe od bura nyoro, an kod gik moko ariyo ma paro ni gin gik ma konsana. King'iyo kaka setup, ranyisi kaka fund no obedo propose ni dhi bedo setup, gimiyo teko ahinya Minister mar Finance, gik mang'eny Minister mar Finance ni kod leeway mondo tim. Mano duoko gimiluongo ni oversight space piny ma miyo ng'ato koro teko omi ng'ato achiel ma koro miyo transparency ok bed ahinya. Koro mago gin gik ma nyaka ng'ie pen chikno kapok olose mondo obed chik. An kod geno ni jo bura biro kawo into consideration weche manyocha jopiny okelo kanyo titimo public participation ne gin weche mang'eny mondo mi odonj kanyo. Mar ariyo en pricing mag projects. Nyocha nuwinjo chien kucho ni ka ndalo mane wakawo ola mar SGR no wachore ni nengo manoket mar SGR no ok ne nengo ma oromore kode. Koro gin gik manyaka wang'e ni kata debed ni wadwa timo projects godo to nyaka watim pricing margi mondo mi ka return koro wuok to en return moro ma make economic sense. En gima kata ng'ano mane ni ohande owegi nyalo wacho ni nengo mogono en nengo ma make reasonable, ma is reasonable to nigi economic sense. Mar adek en ni ere kaka waketo oversight, manyiso ni ere kaka ing'iyo ni to omenda ni tiyo yo makare ma ok ywako bede. Ka ng'iyo kaka pen chikno entiere sani, entiere kod gik miluongo ni fuoge manyaka din ma an kod geno ni jo od bura kabro twake to ging'i gigo mondo mi gidin gi, nikech legal framework ema underpin kata e gima loso mise mar chik mar agucho omenda no. To ka framework no yom ka mise no yom to wan gadiere ni we are setting ourselves for failure. Mar adek en ni omenda no nyaka lose within the public finance management framework mar en chik mar pen chik mar Kenya moseketi mag tayo weche mag pesa mag tiyo gi pesa e pinywa mar Kenya ka. Ka nitiere bugo kata nitiere to kata nitiere gik moko mok tudre kare to kelo chandruok. To governance mar the fund e gimoro achiel ma nyaka wa fix, ma ka ok wa fix to we are setting ourselves for failure. Kanyo itimo public participation kuonde mang'eny manyo jogo manyo tayo weche mag public participation no. Nyo winjo ka jopiny wacho ni walura ni kan moro pesa kudhi tiyo makare. And then ere kaka the year projects mago gin weche manyo wuok
samanyo itimo public participation ji penjore ni to ere kaka wadhi identify projects mabedo funded koselos aguluni gin projects manie sirikande mag gwenge kende mag sirikal mamalo kende koso wanyalo yude nyaka dongruok moko mikelo ne sirikande mag gwenge ere kaka idhi yiergi mondo county moro kikne kasa mitimo mag sirikande mag gwenge counties owinji ni giyudo pesa equitable share or equality samitimo yiero mag projects nikech en pesa marwa mar jopiny mar Kenya wate kik bed ni koro kichako tim projects to dongruok go to gibro mana ng'iyo gwenge moko to gwenge moko koro owe oket aside nikech ing'eyo Joyce ni kinde mathoth sirikal temo ga chwalo dongruok koluwore gi political affiliations wan kod geno ni ka olos agucho omenda ni to mondo mi wabed gi transparency and a governance way mar running it nyaka wabed ni equity in distribution of projects across the nation bende ing'iyo Atwang'e ni mano bende ibo bedo ka ing'iyo yo makare kaluwore kod wanyalo wacho ni board of directors kata jogo mabiro bedo ka seche moko telo ne agucho omenda makamano ka koro sekale mar mondo mi obede chike pacho kae to molen kwa dhi mbele kod twak maro wang'e ni e kinde makoro igero kata jod bura bo bedo ka twaka e wi paro mar chik mano mar National Infrastructure Bill mar higa mar 2026 to sebed ki iwacho ni projects makamagi kata chenro makamagi mowinjo bed ni itimo bedo ka tiyo kod ranyisi wang'eyo ni moko kuom projects maseche moko bro bedo ka yuto mano kowuok e agucho omenda makama wantiere kod Losuk Lesos Power Transmission Line wantiere kod Galana Kulalu Irrigation Project Rironi Naivasha Mau Summit Highway kachiel kod Standard Gauge Railways mowinjo bed ni ichwalo mar mondo mi ochop nyaka e boma mano ma Malaba mano e tong' mano mar piny Kenya kod mano pinyno mano mar Uganda wang'e ni mage moko kuom gigo ma jatend piny Kenya William Ruto osewacho ni ibo bed ka ikonyo kowuok e agucho omenda makama kata kamano ang'e ni gino ma wanyalo japiny nyalo bedo ni penjore nikech wacho ni projects makamagi ka oselos gi kokale agucho omenda makama parna agucho omenda makama omenda miyudo kacha iseyangonwa yore adek kama omenda bro bedo ka wuoke kachiel kuom gi en mano mar public private partnership tiwacho ni omenda projects makamagi katiyo kod dongere ni bro bedo ka generate wanyalo wacho ni income margi owuon matiende nang'o kata returns maggi owuon ma japiny ok owinjo lit moramora molen matiende nang'o kosetiek gigi obo bedo ko return oyudo return mare owuon e yo machalo nade. Erokamano Joyce ka duoki na chako chien kucho ka wacho niya ni omenda gi dwaro ni geto ni ko olos kod gi kata ko tim kod gi dongruok ma projects ma isekwano kacha to nego be ni gi generate gi miluongo ni return kata ka akete yo ma yo mawinjore maber en ni giket profit moro matin to ma igeto tim ni ka oselos project kuom ranyisi ko tim the Galana Kulanu project to ibro dwar ni itiyo kode kaka gino mar loso ohala koro ka loso SGR to SGR ka ji tiyo kode donge ji ok ti kode nono itiyo kode ni in ichulo pesa mondo mi iyud transport system koro i pesa no ibro kaw component mar cost modong ma iwiye matin nyalo tiyo godo kaka gimiluongo ni moro en nyinyo then modong ma wiye no koro en profit mane return ma sirikal geto mondo bedi mondo kik japiny winj pek to returns go ema koriw kendo tichaki iduoke yagulu no kendo itiyo godo mar chwalo dongruok mopogore to na keto question mark ni in return go biro mana bedo kopo ni projects go obedo priced e yo makare kuom ranyisi kidhi waro gimoro ti waro nengo man malo to kakori biro kitwa idwa use ti use nengo man piny nyiso ni kata mana profit ok inyal loso koro mondo mi return obedi projects go nyaka bed priced e yo makare ma ok gibedo overpriced makata kakori tiyo kodgi mondo ng'ato tigi SGR to biro kawo kata higni 100 mondo wachak yudo investment kapok wa recoup nyinyo manotiyo godo mar loso gi koro mane gima sirikal nyaka kata japiny nyaka bed godo gi okete wang'e ni saa sama ibro miwa projects go kitimo gi to nengo gi nyaka bed nengo ma reasonable. To jogo ma keto pesa magi wawach ni mago jo ket mwandu mago wanyalo wacho ni joka private joma jigiwegi machano mar mondo mi oketo omenda magi mano e agulu makamano gino miluongo kanyo ni public private partnership ginto gibo bedo ka giyute yo machalo nade Molin.
Kaduoki Joyce aparo ni model mar public private partnerships osetigo de pinywa mar Kenya ka ana ng'isi ni achiel kuom projects mosebedo funded kod public private partnership and the standard and the expressway. Koro the private investor yudo pesa ne ka achiel kod profit ne o recoup nitiere agreement manotim en ni gibiro kao pesa gi kuom thuolo maromo kama. Pesa magi kaono include nyinyo mane gitiyo godo e loso expressway to gi pesa moro matine wiye ma kore chalo kaka profit. Then ka thuolo no serumo to koro giweyo ne piny Kenya mondo timre nade mondo chak choko pesa kokalo kuom migao makoro mar transport gibro loso model kata mechanisms makoro choko pesa go. Gie sani piny mar China kata private developer manager China manogero expressway ema choko pesa no. Koro kata mago mabiro go a private developer biro to gi donje winjruok kod pinywa mar Kenya ni wagero standard gauge railway ni kod let's say kata mana billion 60 to wabro charge billion 80 billion 20 ni en profit ma waloso. Wabro recoup pesa wakum thuolo mar igni 7 bang'e to waduoko project ne piny Kenya mondo run mondo pesa koro mabiro kaachiel kod profit koro dok ne sirikal mar Kenya kendo japiny nyalo winjo ber mar project no kuro. To ka watiyo kod ranyisi wacho kanyo makare ni seche moko public partners nyalo private partners nyalo ng'iyo kaka gin bende gi yuto to ere kaka onyalo bedo balanced e yo makare mar mondo mi return madhine private sector kata private partner obedo balanced e yo makare kod mano madhine public sector kaloni ni wang'eyo ni en public private sector mar mondo mi kik bed ni seche moko jogo maketo mwandu kata private partner kende emo yuto to sirikal seche moko oko yuto e yo makare. Balancing owinjo bed ni time e yo machalo nade CPM Olin? Erokamano Joyce, aparo ni gima onego tim en ni kapok ochak projects go onego bed ni sirikal donje winjruok kod private developer ni. E winjruok ni ok onego bed winjruok moro moumore mok wang'e ni ang'o manie iye. Mana kaka nyi winjo kanyo uso shares mag Safaricom no land ne jopiny ni sirikal geto mondo us shares nyo kete public participation nikech jopiny wan kod jolony ka manyalo ng'eyo ka agreement ma wadonje no ni kod ber kata onge ber. Koro gima temo wacho en ni balancing inyalo tim ni atamala di mabro dhine private developer atamala di mabro dhine japiny mar Kenya. Mano bro timore ka wang'iyo ni par ni ja private developer ni e wuon pesa. Koro in kitimo ohala ta mi pesa mondo ilok godo ohala wanyalo winjore ni kuom profit mar $10 miyudo ani bro mi $4 to $6 bedo mari. Koro mane contract kata winjruok ma sirikal bro donjo godo gi private developer ni to en gima ok gitim kendgi giwegi wan japiny nikech iwacho ni japiny ema itimo gigo on behalf. Koro wan japiny nyaka gibi duognwa mondo ginyiswa ni wadonje e winjruok kod private developer X ni wadwa timo ma kod ma to mae kaka winjruok no chalo. Gibro kawo $7 to wan wadhi dongi $3 ne profit tema biro bedo. To na wacho kacha chien kucho Joyce ni mondo mi matimre the pricing model nengo project nyaka ng'i matuta ahinya mondo wang'e ni ok gibedo overpriced. Nikech ka gibedo overpriced to kata ohala kata return minyalo yud kuom projects onge. Koro onge gima kata biro dugo ne japiny bang'. To Molino chuna mar mondo mi private partners emo kawo omenda mathoth moloyo sirikal kosedango nikech itiyo kod ranyisi ni seche moko ka giyudo kata $10 kanyo kaka jinyo to private kawa 7 to public kawa 3. Ochuna ni private emo kawo mang'eny ok nyal poge mar mondo mi obed 50-50 kaloni ni magi gin weche ma bende wadwaro nokony piny Kenya yor dongruok to japiny bende kata obedo ni wabobedo kwa enjoy projects makama kik bed ni idiyo wa ahinya kaka piny Kenya ok nyal bedo 50-50 nyaka beda ni jo private ema seche moko kawo mang'eny moloyo sirikal. Molin Joyce ipenjo maber gimomiyo atemo kelo ranyisi mar ni ja private nyalo kawo $7 to wadongi $3 en ni par ni ja private e ng'ama okelo pesa en e wuon omenda en e mokelo nyinyo moloso project to in wan kaka japiny mar Kenya kopogore kuom yudo return wawinjo ber mar enjoying the service mar project ni.
Kuom ranyisi wayudo ndara maber, koro kadwa dhi dala to ok athagra ni gari kakete yo to kinya dugo ng'iyo shop yo ber. Kadwa dhi kata mana Mombasa SGR tera piyo piyo, adhi amanyo kata mwandu na mabiro uso tabira uso. Lwasi mar loko wala bendo bedo improved. In a nutshell, enemy japiny yudo nuengo diriyo. Oyudo nuengo ni oyudo service kendo kae to oyudo kendo pesa. Koro ok dwanyal pogo gino gi dire nikech omenda ne ok marwa, omenda en mar the private developer. To biro mondo keti mondo los nwa project ni wan wa enjoy nikech wayudo services mag the project to gi pesa moro matin e yor return on the project. Atwang'eyo ni kinde mathoth CPM olena ka chendo makamagi timore pacho kae nikech wang'eyo ni nitiere pinje mamoko maseche moko nosetiyo kod agulu mano mag dongruok kendo okonyo pinje makamago mar mondo mi odongre yo makare. Twang'eyo ni kuom ranyisi sani piny Kenya wageto mar mondo mi wabedane kaka pinyno mano mar Singapore, mano lek mar jatend piny Kenya William Ruto kochop kanyo higa mar 2050. Kata kamano be nitiere pinje ma waseneno ka agucho menda mano mar dongruok osetiyo makare, to seche moko nitiere parachiel ariyo adek ma piny Kenya winjo bed ne somo kuom pinje makamaga. Inyanya to gisani makoro paro mar chik makama nitiere lwet jod bura e od bura mamalo kacha. CPM Olin. Erokamano Joyce. En adieri nitiere kuonde ma the project, I mean fund weche mag keto thenge agulu mar dongruok osetiyo makare. To king'iyo pinjego gimomiyo ne mano tiyo negi makare en ni lwasi mane oketi mar rito agulu no kata tiyo kod pesa mane owuok e agulu no ne en gima ni lwasi man malo. Nawacho ni mondo mi tiyo kod omenda mowuok e agulu ni bed gima iluongo ni successful, nyaka walos a governance environment maber. Nyaka the legal framework ma underpin dongruok, I mean agulu ni bende obed matight. Emomiyo an kod geno kata agombo ni ka jo od bura biro twak e paro mar chik omenda mar aguch dongruok ni, gikaw ahinya kendo ging'i matut weche ma jopiny nyocha oketo ka gikelo e yor paro mar during public participation. Gimomiyo awacho kamano en ni paro go nyocha osum kod jolony kod grube mopogore opogore mani kod geno ni agulu ni ka chieng' moro chako tich to en gima onego bed ni konyo japiny. Kik obeda beda gimoro ma okel oywae kanyo ochoke pesa to kae to bang'e koro ok otiyo makare. Mar ariyo en ni pinjego kane gichako projects go to ne giketo within the project life cycle maintenance. Kama ok wasetimo maber en ni wagero projects, waloso kata from nyarisi SGR to okwa provide for maintenance magi. Ibro yudo ni kani donjo SGR Joyce ndalo mane ochak losgi mane gibiro manyien negi ler ne en kuma igombo dhiye kendo en kuma igombo mondo idonje iye kendo mondo iti kode. Gie sani kidhi mana I think higni 4 osekalo nyaka higni 4 kata 5 osekalo nyaka ne wachak tiyo gi SGR madhi Mombasa. Ok en kaka ne en chon, kata mana first class mare no ok en kaka ne en chon. Ang'o momiyo ma timore? Nikech ok wa provide for maintenance within the life cycle mar project. Koro magi gin gik ma sirikal nyaka ng'i sani, sana gie seche ma koro waloso paro mar chikni ni waket e chikno mechanisms mibiro tim godo maintenance mag projects gi mondo kik gibeda beda gik manolos gi pesa mang'eny to ok gibedo maintain, gi lose value over time. Koro gibikelo kata mana return ma igeto mondo gibed godo. But mokwongo manyaka timre en ni integrity. Ing'eni kinde ka kinde wawacho ni wadwa dhi Singapore to wadwa ni wadhi kata anagombo chopo Singapore. To Singapore kane giamua ni mondo gilok kata mana pinygi mondo bed kama entiere sani, ne giketo gimiluongo ni zero tolerance to corruption. Kane in jatelo to yudi ka in corrupt to ibeda beda punished. Nitiere kuonde moko ma pinje moko ma corruption cannot be tolerated. Ko yudi tinegi kata ibeda beda hanged. Koro aparo ni as a country nyaka wabeda beda wang'e ni jasik pinywa mar Kenya en corruption. Maka wanyalo deal gi corruption no e yo ma decisive to wan gadieri ni agucho omenda ni biro bedo successful. To kamano pod ok otimore to wana gi chandruok.
Tomoli ni paro ni gin projects kaka kata sectors mamage ma wanyalo wacho ni bro bedo ka yuto ahinya kuwuok e agucho omenda makama nikech wang'eyo ni wantiere kod mano mar sector mar wuoth, wantiere kod sector no mano mar teko, sector no mano mar pi kaachiel kod mano mar kuoyo pi e puothe. Wanyalo wacho ni kuwuok e agucho omenda makama in kaka jalony wechego mag uchumi, gin sectors mage ma seche moko nyalo yuto e yo makare, to be wanyalo keto negi timeline kata kiwango, to bendere kaka mano nyalo konyo e dongo GDP mano mar piny Kenya kae. Molin. Erokamano Joyce, aparo ni sectors mobedo ya makti se wacho, to gin sectors ma kuom ranyisi ka wacho transport, gin very strategic sectors, kata ka wacho weche mag irrigation mise wacho ma project manobedo mention en Galana Kulani irrigation project. Ing'eyo ni weche mag food security en gima is a problem e pinywa mar Kenya ka. To a food secure nation en nation mangima kendo manyalo bedo productive. Mondo mi a country obed ni en economically developed nyaka obed ni en food secure. Koro wach irrigation no ayie ni en project maber, wach transport no bende ayie ni en project maber, wach energy bende en project maber nikech wang'iyo ni energy watude kod manufacturing, transport bende watudo kod manufacturing nikech ka watimo manufacturing wadwaro mondo wabed kod energy, wadwaro mondo wabed gi transport ma ka kwaseloso gigo mwaseloso to wanyalo chwalo gi chichni mondo ng'iewgi. Sectors kata onego wabed kata gi sector mar education bende onego bed ni keto kanyo nikech ing'eyo ni education en a very critical component kata en a backbone mar nation wa mar Kenya. Kwa ng'iyo sani nitiere a lot of confusion, nitiere resources mar constrained, waneno ka nitiere kata mana kuonde moko ma nyithindo are lacking basic essential resources mag mondo mi gisome yo makare. Koro aparo ni ka watego ginen energy, transport to gi food security gin gi multiply effects ma biro support manufacturing. To manufacturing ema kama sirikal onego kete mbi mare nikech mane ka wanyalo yawo space mar ndiko ji nikech gie sani rawere mang'eny e Kenya ka onge kod tich. To tich nyalo mana bedo kwa loso kembe mang'eny mag loso mwandu e piny Kenya manyalo ndiko ji. To gin ka ok ndiko ji kende wanyalo loso gik moko kata wanyalo uso e pinje maoko magwa machiegni kodwa mag libamba. Mago bende gin yore mag nyayo kata bero kuonde mag ndiko ji tich e piny Kenya mondo mi Kenyans obed economically stable. Sani nitiere chandruok. Tomolin wang'eyo ni kinde mathoth weche makamagi wanyalo wacho ni magi gin weche mago mamulo wechego mag omenda, to kendo wang'eyo ni gin wechego mag jogo ma seche moko dwa keto mwandu mag-gi mano e projects makamae pacho kae nyaka koro bine kendo gibed piny to giwe ane ni pesa na kaketo ka to bobedo ka ayudo yuto machalo nade. To wang'eyo ni kinde mathoth Molin ber ka wang'iyo wanyalo wacho ni both sides of the coin nikech wang'eyo ni nyalo bedo ni ang'o manyalo timore kata consequences nyalo bedo mage katiyo kod ranyisi ni seche moko kata nitiere jaket mwandu ma oketo mwandu mare katiyo kod ranyisi kata e wang' apaya mowinjo bed ni igero kata mano ma ikunge pacho kae. Consequences nyalo bedo mane ka seche moko oketo mwandu ne kacha to returns mowinjo bed no yudo ok rom gi mano ma seche moko ne ogeto no nyalo yudo. Ang'o manyalo timore? Consequences nyalo bedo mane kata mane manyalo bedo the worst scenario kapo ni pesa moketi ne ng'eny to returns mane ng'ato geno mar yudo ok oyudo kowuok e seche moko kata e project ma seche moko ni gero kata ne iloso e pacho kae. Mole. Erokamano Joyce, aparo ni kaduoki to awacho ni ing'eyo ni gigi gin gik ma chalo kaka ohala. Ohala en gima ka ichako ni kod return mabiro piyo to nitiere welni moko makiloko to en return mabiro bang' higni mamoko. To king'iyo sectors mobedo targeted go an kod adieri ni ka otim gimiluongo ni a proper feasibility study ma samoro bende wabedo ga godo gi chandruok ni most of the times wachako projects to gi end up ni gibedo white elephants nikech one critical component okotimore gimiluongo ni feasibility study mondo ng'i ane ni how feasible is this project. Kuro samitimo feasibility study ni the private developer nyaka bed gi jolony motiyo godo
mong'eyo based on data gi statistics manitiere pinywa mar Kenya ka ni to project ni kum ranyisi ka watimo extension mar SGR nyaka madonjo nyaka Malaba kaka wa idwa timeno an nitiere data nyaka koro bed gi jolony mondo gin model ne scenarios, possible scenarios, nikech nitiere what if scenario, nitiere scenarios meitimo modeling ni in a worst case scenario wabro yudo profit maromo nade, in a best case scenario wabro yudo profit maromo nade. Koro kaduoke yo machuok ni kapok project otim mochaki mowach ni mae mwadwa timo, the private developer ka achiel kod sirikal biro nyaka bed piny gi jolony magi mondo gitim gimiluongo ni a proper modeling of that project on cash flows mondo ging'i ane to be en gima is feasible. So now actually the answer to that question mipenjo no is ni a feasibility study nyaka bed conducted. Mowinjo bed ni time ka koro inywako lwedo e yo makare sirikal kod jogo ma chano keto mwandu magi chenro makama. Kata kamano wageno ni chenro makama kata agulu makamae biro bedo ka konyo en ni chenro mopogore opogore mago mag dongruok ma sirikal nitiere gode pacho kae obedo e yo makare. Nyakwara Muge Jwang med chwalonwa ote magi kokalo yore waduto te mago mag tudruok okinyi makawuono namba mar ote machuok 36000 kachiel kod Facebook gi YouTube kama wantiere achiel kachiel. Yena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani ka waduogo to wadhi mbele kod to kik idhi mabor. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine mabende osebero ngima magi kabende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration to wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bed ni oringaringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Chalo chiro, igo enengo, ingiewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma, are sa 4 mar okinyi nyaka sa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake, gi gimomiyo idwani time. Magi gin penjo Nyakwara Muge Jwang madwaro duoko, to ka emwa biro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kik bai. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa konyo. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach nyaka weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma obedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya.
jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud dwoko. Riori kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota ne eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black, Tich Adek ka Tich Adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugia Juang dakika en 22 tok saa 2 mar okinyi machiegni mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar piny. Kapo ni kitudri kodwa gi sani antiere kae kod CPA Molin Achayo jalonyo wechego mag uchumi watwak kode kotudore kod aguch omenda mano aguch omenda mar dongruok kata National Infrastructure Fund masani koro en infrastructure bill manitiere nyimo od bura mamalo ma jod bura winjo bed ni twake ka gisetwako twak ka gikale to jatend piny Kenya William Ruto bro bedo ka chwe koke mar mondo mi obed chika e pacho ka kendo agucho omenda makamano geto bedo kod omenda $1 trillion ma bro bedo ka konyo e chenro mopogore mago mag dongruok e pacho ka obed wechego mago mag loso apeni wechego mag teko mag sitima wechego mag pi ka achiel kod wechego mago mag kuoyo pi e puothe mar mondo mi one ni dongruok ochopo ne jopiny e yo makare. Nyakwara Mugia Juang med chwalonwa ote magi kokale namba mar ote machuok 2-600. Facebook ibiro yudo wachiel kachiel Ramogi TV, YouTube beni nyalo neno wachiel kachiel Ramogi TV Kenya. Ka ote magi abo bedo ka somogi e kinde mwadhi mbele ko twak mara yiena mar mondo mi asomane ote mano mar janeno marwa ma uchwalonwa ote mare kokale Facebook kacha kama wantiere live. Nyakwara Mugia Juang ote makamago ichwalonwa to beni nyiso wani nenowa ka intiere e gwenge mage. Vitalis Ochienga wuod game karari ungisa ka ino yaore Joyce kendo abedo mos ka luo chenro e yo makare kaluo twak okinyi masani wacho ni kata kamano wacho ni kata kato to mana keto mana wanga nikech keto tiketo gi magi wechego mago maga gucho menda makamano tok gi chomo yo wacho ni wechego mago mag mibadhi wacho ka ni mibadhi modhuro wacho ni ema koro kelo luoro ne joket mwandu kata ohala e Kenya wakae nikech mibadhi motiap mano mana janeno marwa makoro yuago wechego mag mibadhi. Bende Molin osewacho ni wechego mag mibadhi ema ber ka koro ikedo godo e pacho kae yo makare mar mondo mi oneni agucho menda makama ka itiyo godo to tiyo e yo makare. Janeno machielo bende wacho kae ni kuom ranyisi ka koro jaket mwandu okseketo mwandu ne apaya makata igero ka jopiny odagi tiyo kod apaya makamano kendo odagi chulo omenda mowinjo bed ni chulo ka itiyo kod apaya makama mae nyiso nang'o ere kaka sirikal bro bedo ka yuto to bende sirikal nyalo duoko ne jaket mwandu pesa ne kose itimo nang'o. Molin mano penjo ma janeno amoro penjo kokale Facebook. Erokamano Joyce, aparo ni ka duoko janeno no duoko en ni okapar ni nyalo bedo ni koro koselos apaya to koro japiny otamore tiyo gi apaya no. Achako kawacho ni mondo mi wayier projects mabiro bedo funded nyaka tim gimiluongo ni a feasibility study, nyaka tim alternative analysis ni en apaya mane maka wagero to nigi ginene. Koro ka duoki en niya
ibro kiyiero project kata ma itimone funding gi public private partnership, ibro yier ndara ma in kodan en ndara matudwa ma onge kaka inyalo hepo mokitiyo kode, manyiso ni en the most strategic road ma ng'ata nyaka ti kode. So in the choice of project, chuno ni nyaka kori biti kode. Ilero kanyo waka ndara mora wang'iyo ni ere ndara ma kotimne project, kotimne funding to bro konyo ji mathoth ki compare gi mano. In kodan kata igwen kuma idake nitiere nderni mang'eny, nitiere samoro ndara ma kidhi kamoro to mae manyaka iti godo, manyiso ni onge another route, en achiel ne manyaka iti kode. Koro kaduoki en ni in the choice of projects mano ok nyal timore. Then mar ariyo iwacho ni private developer ibro dwokne pesa ne kapo ni mano timore. Awacho ni nitiere crafting mar contracts go, nitiere clauses mabro protect piny Kenya ka achiel kod ma protect investor. Gin give and take, en gima nyaka jirom e diere kamoro kanyo ni kakoro chopo kamitime contract or wordings ma contract go should be mock ket japiny kendo chak hinyre in the process kamoro ka gik makamago bedo. To ang'isi ni ok en gima is possible to happen nikech e yiero projects mabedo funded nyaka wayier strategic projects. Aneno ka janeno wa machielo bende penjo kae, kata mano kokale namba mar 3-6-9 openjo kae ni en owacho kanyo ndike kanyo kod dhongere ni what economic problem is the National Infrastructure Fund Bill trying to solve e pacho kae. Inyanya to gisani makoro osechwale e nyimod bura kacha. Molin. My response en ni otemo the problem mo solve en ni otemo mondo gol pressure from the shrinking physical space ma wan go. Nyiso ni kama sani piny Kenya ochopi waonge gi leg room to mondo mi sirikal ochwal dongruok mag projects madongo mane mana pesa ma Kenya Revenue Authority choko kinde ka kinde kisomo finance bills kata acts to waneno ka fuok nitie to fuogno idinega kuom yudo ola. Koro wach ola is the economic problem ma the fund is trying to solve. Golo wach ola mondo mi sirikal ochwal dongruok ka ok okawo ola. Atiwacho kanyo makare ahinya, to mana kar dhogi kacha sirikal temo mar mondo mi wane kaka wanyalo dongore e yo makare ma ok wakawo hola. Matinde ni temo mar mondo mi odwoka ne public debt mar mondo mi obed matin. To Molin, kinde makoro sirikal temo mar mondo mi odwok public debt mar mondo mi obed matin e pacho kae. In kaka jalony weche go mag uchumi, king'iye bende ok en ni seche moko liabilities nyalo bedo shifted kata inyalo ket tenge kata kumachielo kendo manyalo hinyowa kinde mabiro mbele, kose gini ka osegweyo ng'wech e kinde mabiro mbele to onge kumwabo nene ka kendi chaki kawo hola mar mondo mi okonye chenro mag dongruok e pacho kae. CPM Ole. Erokamano Joyce, aparo ni gima nyaka wang'e en ni wagolo mana commercial borrowing ema wagolo, but contracts ka wabro donje kata saa sama nitiere a public private developer mabiro mondo donji mondo oti kod pinywa mar Kenya kata sirikal mar Kenya mondo chwal dongruok, nitiere contract magidhi donje. To contract ka contract nigi obligations, nitiere obligations tende ni gik ma ting manyaka sirikal mar Kenya tim ne private developer cha. Kae to nitiere ma private developer cha bende nyaka timbe nande nyaka tim. Koro contract kanyo nitiere obligations. Emomiyo nyocha ka itimo public participation to jopiny ne wacho ni ber mondo mi liabilities go clause go kasa mobiro chopo sama watimo contracts mag PPE go to japiny mondo yengne ahinya mayo makare ni mae contract kata mae contract mwadonjo e kind Kenya gi private developer ni to mae kako dhi bedo magi ting mwabro bedo godo kaka japiny Kenya to gin ting mabro bedo kodwa kuom thuolo machalo kama. Gimomiyo mane wacho mondo miching moro kik bibed ni japiny mar Kenya kata bedo buok ka koro chopo kinde moko koro ikono wani project ni developer koro dwaro ni mondo otamwa kata tiyo kode nikech clause moro mopondo ne okone. Koro gin gik manyaka bed ni itimo e yo modimbore moko tim gi yo mar yukruok mondo experts ma wan godo ong'i gi yo makare kapok wadonje contract wang'i clauses go. Ni neno ka ni itimo wach mar Adani jopiny nokolo contract no bedo retrieve
nikech ne waneno ka ne en gi clauses moko manyalo hinyo japiny. Emomiyo sasa ma ibiro tim public private development contracts go to nyaka oketgi public participation mondo japiny ong'e clause by clause ni ang'o manie iye, kik mondo giketwa gi obligations moko ma opondo ma chieng' moro biro buogowa ka higni osesudo. Janeno moro be naneno ka penjo moro kae Molen ma bende moro ahinya. Wacho kae ni penjna jalony weche mag uchumi Molen ni to ere kaka an kaka japiny anyalo bedo kod adiera ni aguch omenda ma kamae ka osechuoge to ok bi medo hinya an kaka japiny mar mondo mi amed chulo usuru mathoth. Kaluwore ni sani ero sirikal diyowa kod usuru mathoth. Adiera mane ma japiny nyalo bedo godo ni onge usuru mora mora mabiro bedo ka wuok e ofuku mar japiny mar mondo mi ochwala na chenro gi mago mag dongruok. CPM Molen. Molen agino ni winjo penjo makamano. Aya nyalo bedo penjo no koro maybe kaduoke to awacho ni adiera wanyalo mana bedo go nikech nawacho ni kinde ka kinde ka itimo budget to wago budget wayudo ga ka wan gi fuok to fuogno ing'iso wa kod sirikal ni gigeto mondo giyude kokalo kuom ola. Koro wageno ni mondo wageno kaka japiny kata mopenjo no ni ka ochop kinde ma waseloso agulu mar dongruok ni to budget kigoyo kadhi mbele to kik bed kod fuok mar ni ola ema biro keto mondo ochop fuogno. To budget bende ka koro igoyo to okonego bed ni koro igoye makelo kendo ni gi introduce new taxes nikech sirikal ne temo wacho ni ne gimedo kelo taxes manyien mondo mi gichok pesa mang'eny mondo gifund godo budget manigi deficit. Koro ka projects obedo funded gi agulu cha to nyiso ni deficit koro dhi bedo maonge. Koro sirikal okonego bed ni medo taxes mondo hiny japiny gi mzigo mar ting'o taxes ma ichoko mondo mi gipong' godo fuok ma koro onge. Nikech nawacho ni thoro mar agulu ni en ni mondo waduok fuok piny mar budget mondo mi japiny kik bed kod mzigo mar ting'o taxes. Atoka wadhi mbele Molen ka wang'iyo agucho omenda makama nikech wantiere kod geno ni ka ochuoge e yo makare to adiera obo bedo ka okonyo mar mondo mi one ni pek ma piny Kenya yande yudo mar mondo mi okaw hola kowuok e pinje maoko nikech wang'eyo ni hola kokaw kowuok e pinje maoko bende e seche ma iduoko gi to wanyalo wacho ni nyinyo ma iduoko gi godo bedo ga mabet malo kalore ni ikaw gi to kinde miduoko gi ko itiyo kod dola ing'iyo kaka nengo dola ringo gi e seche go mane momiyo osebedo ka miyo sirikal pek e kinde ma koro iduoko nyinyo iduoko hola makamago. Kata kamano wang'e na gucho omenda makama e kinde ma koro ibo bed ka igure mise motegno kokale od bura kacha kendo koro ikete e chik e yo makare. Ere kaka obo bedo ka okonyo mar mondo mi one ni okonyo e wechego mag inflation rate ahinya to e pacho kae kinde mabiro mbele ka koni koro warito neno ni jod bura biro bedo ka twak e yo machalo nade kendo koro ikete mar mondo mi obed chik e pacho kae. Molen. Erokamano Joyce, aparo ni ber achiel ma bedo kod agucho omenda ni kelonwa en ni ka ok wakawo ola ma obedo dominated in foreign currency manyiso ni wakawo ola maybe gi dola to ok wabi duoko pesa gi dola go manyiso ni watimo project watimo dongruok to dongruok project wabiro timo gi to gibiro bedo priced in Kenya shillings nikech mano our currency of trade Kenya shillings. So ok wanyal price kata ok wanyal enter into a contract gi ng'ato kwang'ise ni project ni biro bedo $1 million biro convert pesa no into Kenya shillings manyiso ni ja private developer cha en wamiye pesa in Kenya shillings en ema koro dwaro loko to loko pesa no in dollar. We are shifting the risk mar inflation fluctuations from one kaka jo Kenya to the private developer. Koro exposure no koro bedo maonge. Atoka wang'iyo moko kuom gigo ma osebed ka iwacho mano kokalo e agucho omenda mano mar National Infrastructure Fund wacho no bobedo ka okonyo e wechego mago mag nyuolo tije wechego mago mag miyo
ohelni mar mondo mi odongre pacho kae kaachiel kod keto pesa mar mondo mi oluore kata pesa obed e ofuko mano mar japiny. Magi nyalo timore e yo machalo nade mar mondo mi e kinde makoro agulu makama biro bedo ka achako tiyo ayanga to japiny owinja ni tije nitiere ohala magi jogo manitiere kod ohelni mopogore opogore ohala magi odhi mbele yo makare to japiny maduong' mogik jadwaro mar mondo mi ni pesa obede ofuko mare. CPM Olin. Erokamano Joyce, projects te kitimo ni kod immediate kelo mar pesa madonjo ofuko mar ng'ato. Kuom ranyisi kigero ndara, jogo matiye ndara kanyo yudo tich as laborers kata mana jok makonyo tije man kanyo. Koro kogik week to giyudo mshahara no miyo pesa bedi ofuku and en kod multiplier effect. Mano namba achiel. Namba ariyo en ni jogo mauso kata mana materials obed simiti obed gik moko biro yudo chiro kuma giuse gige gigo. Mano ka gitimo to ginyayo kata ka en factory to nyalo bedo ni onyalo produce gigo mang'eny to in production ka production demand odhi malo to nyiso ni obiro ndiko ji mang'eny mondo donje tich mondo ti jogi biro yudo mshahara pesa biro bede lwet japiny. Mar adek en ni ka ndara nyocha onge kamoro to ndara koro nitie biro miyo ng'ato madwaro kata chako kambi nyalo chako kambi nikech kan moro gima nyo chande kanyo en ni stima onge ndara bende onge. Bedo mar ndara kaachiel kod stima miyo jaket mwandu nyalo biro mondo ket mwandu mar chako factory. Kochako factory kanyo obiro ndiko ji biro yudo pesa mar mshahara kendo gibiro yudo pesa e lwedo mabedo gi multiplier effect. Mar ang'wen en ni projects makamago osemiyo towns manyien obiro kata mana ji odhi osettle around kuondego and ultimately pesa bedo ofuk japiny. To king'iyo projects mobedo selected kata mana kaka mar irrigation mar Galana Kulancha en project ma geto mondo japiny obed kod chiemo. To ng'e ni ok inyal dhi tich kidenyo. Koro manyiso ni kapo ni chiemo osebedo which is food security to workforce bedo mangima ginyalo tiyo mondo giyud pesa. Kaito pesa bede lwet japiny. Aya, nitiere projects moko kaka ma connect wa gi pinjewa mag libamba mwachiegni godo. Projects gi biro yawo ohala e kind piny Kenya kaachiel kod pinjewa mag libamba gi. Ya ohala no ikelo pesa e lwet japiny nikech transport time mikawo ka igolo kata mwandu kawuok e piny Kenya ka kitero kocha dok piny nyiso ni jogo ma loko nie within the transport space nigi thuolo mar yudo ohala man malo mopogore gi kaka nyogi yudo nikech samoro kiting'o tract achiel tinyalo dhi godo mana trip achiel to ka olos lwasi maber tinyalo kata timo trips 3-4 manyiso ni imedo ohandi dhi mbele kendo inyalo bedo kod pesa e lweti mamnyalo konyi mondo itim achiel 2-3 magi kaka ja ohala. Aneno ka wadongi daka matin kende to atieko twak mar okinyi makauna soma ne ote moro mano mar janeno wa moro kae openjo kae ni kinde makoro imanyo jogo maketo mwandu kata manyalo keto mwandu eneno ni projects mopogore opogore odhi mbele pacho kae nyaka gibeda beda joket mwandu mawuok e pinje maoko kose joket mwandu gi nyalo bedo nyaka ja Kenya masiche moko neno ni entiere kod omenda ne moro monyalo keto e projects mopogore opogore mag dongruok makoro sirikal nitiere gode pacho ka. CPM Olin. Erokamano Joyce. Aparo ni seche ma projects oseketi to ibro land gi ayanga by way of gimiluongo ni expression of interest. Koro kanitiere ja Kenya makan moro neno ni en kod pesa ma en bende odwano donje public private partnership. Ok apar ni nitiere pend chik manyalo tame timo mano. Mak mana ni king'iyoga pesa ma dwarore mondo tim godo projects go en pesa makan moro ok en pesa matin ahinya ma ja Kenya achiel samoro ok nyal yudo to ka giriwore kata ji mang'eny giketore to gikilore achiel ewi mesa to ginyalo bedo gi a pool fund ma giyud pesa ma miyo ginyalo donjo e those partnerships mondo giger projects go.
Matene ni oyawe thuolo ne ng'ata maschi moko nyalo paro kata nyalo bedo kigeno ne onyalo keto omenda moromo mar mondo mi one agulu makamano otege yo makare. Moline dakika 5 mwadong' godo go mar mondo mi ami thuolo mar mondo mi wach ni mogik to jopiny owinjo bed ni bedo kod geno mane kadhi mbele kinde makoro wach makama kata anyalo wacho ne en paro mar chika mano mar infrastructure fund manitiere od bura. Jopiny nyalo bedo kod geno mane ni e kinde mabiro mbele ka sirikal okoso ka hola kowuok e pinje maoko, mano biro bedo ka kelo ne jopiny mor mane in kaachiel kod an kaachiel kod Nyakwara Mugiajwang' maneno wa to mano bende biro bedo ka konyo eno ni dongruok ma pacho kae obede yo makare maonge pek moro amora ma japiny winjo. CPM Ole. Erokamano Joyce, katieko tanyalo wacho mana ni paro mar chako agucho omenda mar dongruok en paro maber ahinya nikech adieri waonge kod legroom, waonge gi physical space mar kawo gowi kendo kokalo e pinje maoko. Koro chako agucho omenda ni en gima ber ma kapon nono ni nyalo kete time yo makare ma waloso lwasi maber, the governance environment mare maber, to en gima ber. Mak mana ni dobed gimoro marach ahinya ni wauso our strategic assets kaka koro part of shares wa mag Safaricom mane midwaro mondo usigi kaeto wakawo pesa to wachamo maonge dongruok motim ne japiny nikech mago osetimore kata wakete project to kwatiyo kode yo makare. Koro an kwayona kaka Molin en ni an kod geno ni wanyalo bedo gi away ma pesa ni oti kode kaka owinjore wa price projects wa yo makare kik waket ne gi exaggerated prices, warit pesa ni maber mondo miki chieng' moro go wangero ni ne wa toyo agulu moti ka wadwaro agulu manyien ma ok otiyo kata ne wan maber. Koro japiny obed mana gi geno ni corruption ema wa get rid of e agulu ni to en gima ber. An asiro sirikal e paro mare mar keto agulu mar dongruok no mondo bedi mondo okony japiny okony sirikal chwalo dongruok ne japiny ma ok wakawo gowi. To kawo gope mathoth Molen ka watieko kinde mathoth hinyo ja Kenya in kaachiel kod in e yo machalo nade makoro aneno ka sirikal temo mar mondo mi odina ne rode mago mag kawo gope mathoth. Aparo ni kawo gope mathoth mzigo momiyo japiny en ni ka gope nitie to ok wanyal yudo pesa no kuom kumora mora en ni nyaka wamed oshuru. To oshuru komedore en ni gik moko nengo gi dhi bedo matek, fuel nengo ne dhi bedo matek nikech mago e traditional ways ma sirikal nyalo choko godo pesa mondo chul godo ola. Ka ola osedhi malo to wan in kod an ema nyaka wachule, to in kod an wachule nade? Wachule yor oshuru nikech sirikal onge gi yo monyalo yudo go pesa ma ka ok en ng'ado oshuru kuom in kod an. Airo kama na inya CPM Ole na chayo jalenyo weche mag uchumi kuom kawo thuolo mare okinyi makawuono mar chope studio marwe county ma Kisumu mar mondo mi wabed kod twak okinyi makawuono. Nyakwara Mugiajwang' in benda goniero kama na inya kuom bedo kod nyaka gisani ma chope giko mar twak marwa parni mano National Infrastructure Fund masani koro en infrastructure bill mano mar higa mar 2026 ne ochwale nyimod bura mamalo kendo jod bura bro bedo ka twake kendo kale mar mondo mi obed chik e pacho kae to bill makamano kaluore kode winjo bed ni obedo kod board of directors kata directors mabro bedo katayo kaka gulu makamano bro bedo katiyo yo makare. Board makamano bro bedo kod jakom ma en jal mochung' kar kende kata independent director. Obo bedo kod jatend migao manyalo bedo jatend migao mano mar omenda kata jal mawuok e migao mar omenda e pacho kae. Kopogore kod mano bende obo bedo kod ji ang'wen magin independent directors kata jogo ma ochung' kar kendgi kaachiel kod ji ariyo mawuok e bengi mago miwacho kanyo ni gin development banks e pacho kae kaachiel kod CEO kata jatatije ma en ex officio member mane kaka board makamano bro bedo mano mar jogo ma bro bedo katayo kakitiyo kod omenda mano mar National Infrastructure Fund ma wageno ni bro bedo kod omenda $1 trillion mar konyo e chwalo chenro mopogore opogore mag dongruok e pacho kae obed mano mar losa peini wang'eni nitiere apaya mano mar Rironi Naivasha Mau Summit mwinjo bed ni igero koka
mokalo e agulu makamano. Wantiere kod wechego mago mag teko sitima, mano mar Losukle Source Power Transmission Line kaachiel kod Galana Kulalu Irrigation Project. Nyaka chenro no mano mar yaro SGR mar mondo mi ochopa e gwengego mago mag Malaba. Magi moko kuom chenro ma igeno ni National Infrastructure Fund biro bedo ka konyo e pacho kayo. Miyo koro wach makama nitiere lwet jood bura kendo warito neno ni gibiro bedo ka gitwake yo machalo nade, to japiny bende winjo bed ni kao pache yo makare mondo jopiny ong'e matut kotudore kod gino manitiere paro makamano. Nyakora Mugia Jwang wakao yoyo madundo gi sani. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka wachopo e giko. Chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Jael Lieta. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.